Nyakwaro mgajwanga chieng' tich ang'wen chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi. Chenro en mar pok opogore. Chenro mabende tayo kod an Sharon Ong'ao. Okiny makawuono kineno toka ineno chumbe, ranyisi ni antiere hardware, antiere duka mano mong'ere kaka Kogelo Welding and Fabricators, mantiere e gwenge mag shopping mall Utawala mane county ma Nairobi. Abiro bedo kaloso kod jal mabende en wuone dukani mong'ere kaka Lucas Oyiero, jal mabende osebedo katimo tij welding chakre higa mar 1998. Obiro bedo konyisowa kit pok ma entiere godo, ma en loso chumbe mabende osebedo kowang'o rang'iny mopogore opogore. Machiegni bed kodwa nyaka e giko mar chenro makama. Lucas, machiegni e chenro mar pok opogore. Nyakwaro mgajwang' manaka nasenyisi gisani koro aserado ka gi Lucas Oyiero. Lucas, machiegni e chenro mano mar pok opogore. Mana kwa chako inyalo mana nyiso nyikwa Ramogi ni Lucas Oyiero en ng'a? Iluonga Lucas Oyiero. An jalego Kogelo Nyang'oma. Koro kae ma watie. Lucas, nikech itimo tich mar welding, inyalo mana nyisowa sigandi matin. Lucas nochako welding karang'o mochopo nyaka kama intie? Apuonjra go higa ma 1998 ema bire Nairobi ka, kendo ne an kamoro ni Kasarani Mwiki ema nachake ka puonjra. Koro bira kode kamano. Atiyo ni ji kaka en tich ma bende kisomo nyaka idhi kendo kagima inie pap. Koro itegno matin. Koro nabedo kanyo, abedo ka koro wamako contracts to watiyo. Koro chopo kama koro abado mondo abedie gi mara. Koro nabiro Utawala ka, abire 207. Dibeni Lucas, tijini nopuonji gi ng'ato koso nidhi yudo tiegruok kumoro ma ok ichako tich mabende timo? Nopuonja gi ng'ato. Tijini nopuonja gi ng'ato. Japuonja niluongo ni Peter Dawa. Ema nopuonja Kasarani Mwiki kocha. Koro wadwa nomako lweta buk tera ire. Onyisa ni wuod madha. Piny ok ber ahinya. Challenges bende nitie dala, somo ne koro ok ne idwa ni som tiyudo kaka michopie malong'o onge, kami mak malich mane nyalo yudo onge. Koro nong'isa ni tera e tiegruogni. Koro mae ema nosiemona. Koro kana nadonje gi chunya duto, kech ne en tich madwa naher, adwa mondo awuogie kama antie, aba chopie kiwango machielo. Nyaka sani nikech higni 1998 en higni mang'eny. Nyaka sani kwantiere higa mar 2023. Tij welding dwach ni seteri nade? Higni go te aseneno gik madongo kendo mang'eny. Nikech samo wuoyi Nairobi ka an gi dalana, an gi oda e Nairobi ka ok achul rent nikech mana tijini. Dalawa Lagos an gi dalana Mwagero mana ni tijini. Gik matindo mang'eny mosetimre, nyithinda somo nikech tijini. Aonge tich moro machielo mopogore mana gi ma. Koro aneno ka en gima ber mosekonya kabisa. Tich en tich, tisenyisowa ber mabende isebedo kiyudo chakre nchak tijni. Nyaka sani dwach ni achiedh nade mage mabende isebedo kiyudo kaka jal mosebedo katimo tij welding? Changamoto nyalo betie. To changamoto bet nikech kaka ndalo bende dhi. Kaka ndalo ma changamoto betie. Manyiso ni ndalo machala kamae yudo kata ka stima ni malo. Koro yudo ni ularre kod kech bende kasamo kelo ni tich idwa mondo yudi mari moro matin. To kendo kiyudo ngoni idwa mondo kendo stima kendo okawni, yudo ka stima kawo pesa mang'eny. Alafu kendo changamoto en ni ndalo machalo kod magi nitie styles mang'eny mowuok manyasani. Kech ndalo machon ni losa ni bora ni loso gimoro. To tinende ni iyudo ka ng'ato dwaro gimoro ma kata oyude picha. Gimo yude picha samoro wan ok nwang'eyo. Koro wabende wadonje picha no wang'echo no ok wanyal tamre ni ok nyal lose. Kech giminene picha en gima nyalo loso. Koro watemo matek wabende wadonje mtandao to wayudo gik manyasani waketo nigi. Kech customers dwaro gik manyasani bende. Ohala ko ohala ka ng'ato chako nyaka obede gi pesa mochako godo ohala mabende gi dho ngere luongo ni capital. Akeni mar mondo mi chako ohala mano mar welding ni chako nade? An ka chako ohala ni to wariwre go siepna moro.
pole no senindo wariwre kode to wawacha kendwa ni bwana kik wabed ni watiyo ni ji ahinya mang'eny wabende wabedie gi marwa matin ne wan gi masin achiel nyath masin mane bathani emane wan godo koro kwariwre kode to wabiro Tawala ka 7 no ne lweny nitie mar post election violence koro ka wabiro kanyo to kae ne kwe ng'enye nikech ne onge dhawono koro ka wabiro to wayuda ni landlord owachonwa ni odwaro siling 8,000 mar rent $4,000 rent kod deposit koro noro 8,000 wan ga 4,000 no kende to waywak ne no mer in wayio ne ga maber ne jaluowa ne wuod soba wuod nyakwadaka ng'iso wan bwana donjuru chaka nikech aneno ka utindo to udwaro gima nyalo konyo koro nwayudo advantage kanyo kwacho 4,000 ema nwamiye kwasemiye to watiyo ka ene kora kigero kunde gi ne rode kunde gi ne nena onge koro kunde gi pong' mana ka koro wan ka koro nwayudo advantage ni kunde gi kora ka ne gero alafu nwabiro kod lwedo maber nwatiyo tije maler koro joma ne ka emane wayudo kunde gi kagima ne wahingo gi nwabaro gi ndasi finishing kod kaka be wa handle customers koro ne watiyo maber be wa improve mana gi pesa mana ma customers omiyowa koro ka wadiling mondo koro wang'ini to koro wanyalo dhi step mane koro wadwa no siepna no ool be no wuok oweya tadong kanyo wuon koro bende sama dong no tabenda choko para wacho no koro atim nang'o nikech tije moko nitie nyaka ti koro na osiepna moro tera Equity Bank koro bank kanyo Equity no emane akwongo go pesa na makwongo yudo mana mayudo to ka holo bende inyalo mana nyiso nyakwaro mga juwang'o wuodhi gi Equity osebedo nade ndalo go duto ne yudo akeno ga mana Equity na kena to pok na join sijui wach moro ni inyalo bedga gi holo kata nini kata weche momoko go koro na kena samora kano tayudo ka kenda dhi agulo gi ka onge gi monega tim kodgi ta apoka kendo kora ames koro nochopo 929 makoro nadwa dhi nyiewo ploda moro ni Kamulu kama sani adakie Kamulu mwalo ka koro kanyo emanene osiepna moro ong'isa ni ikano ka pesa kanye by the way nene Mkikuyu ong'isa ni ikano ka pesa kanye anyise na kano ga Equity Bank kikene to ikena onge gimitime koro apart from keno to siepna ni nyisa ni bwana gini ok nyal mana bedo ni keno kende Equity Bank nyalo konyi bi kata ka koro keche sa moro tich larre mteja yudo ma ing'ena adiero nyalo mi tich na ionge pesa sami ionge pesa no irango kuma di yudi pesa tiyudo ke ionge go koro ne wayudre ni Equity Bank konwa dhi ana wuona dhi awuon to kaka ne girango kaka ne mucha be ne ok tek ahinya ne aonge gi ngufu to gi ng'imia advice ni warang team warang group kata mag dia 15 mondo mi wabed go kaka ginene kaka wariwe yani obed riwruok basto kwase riwre to adhi Equity Bank to basto omiwa loans koro wan wayudre da josiepe na mana jo hala man ka mana kinyalo nyisowa kaka Equity chiwo hola in mani dhi bengi mar Equity koso nudhi kaka group mana jo biashara mane nitie within the area ma wantie ni emanwa riwrego nwariwre wanyaka jok moko ma bende uso mana nyanya uso mana kitungu nyaka mine wayudre dhana 15 kama to wadhi Equity Bank gikelonwa mwalimu gikelonwa japuonj mo Equity Bank ochako lecture wa puonjo waka kunego be watimo savings koro wagolo savings wagolo matin kabisa 200 no wagolo savings koro ginyiso ni unchaka gi savings ugolo savings ne ginyiso wa ni 200 ng'ato ka ng'ato e week a week mano mana savings to mano ndalo no koro nwadhi aka mano to japuonj no nyiso wa ni the more mu save the percentage ma ng'ato save go pesa ma ng'ato save kotieko gimoro 6 weeks pesa ni ibedo multiplied by 5 you see koro kanye man wadhigo loan mokwongo den 30,000 koro 30,000 no eyudo ka be jomoko bende kagima obaro ndasi to jomoji amini mong'e ni nitie gima timre nene oji amini tu be nyaka sani o prosper koro koro ki an awuon nena konyra kodgi nikech kana ayudo ni 30,000 to 30,000 samoro nene ok yot na yudo e ndalo cha
koro nayudo pesa malong'o monego atim go gimoro. Koro an welding kano gi welding kama nawang'o nyaka wheelbarrows moko makech ndalono nigedo ka. Koro nawang'o nyaka wheelbarrows, nawang'o nyaka mkokoteni gi, nawang'o kabisa. Koro miya pesa. Koro yudo ka an aduoko pesa no piyo. To Equity Bank ne gikonyo nikech en reducing balance. The more michulo piyo, the more ma bende ok ichul interest mamalo. Koro nomiya konyruok mang'eny kabisa. Koro nomiya koro an koro bank ne man koro ne ka mwandu na matimo gi orumo. Adok mane form, adwaro form, yauro form ajasi. Adwa dhi kaw loan machielo. From 30 ne giketo nyaka from 32 to ne awae 30 to adhi 50. Kamano. Ko yudo ke iyudre pesa moro miyudo dichiel ma ok de yudo ka tich okeloni. Bende nyalo bna nyiso ko tende bende tiegruok ma bende gisebedo ponono ka gichuno. Trainings margi ne gitemo expand, ne gitemo nyisowa ni biashara nyaka koro kendo bed mamalo. Kechi ok di wabed gi biashara mano watimo na ndalo mokadho, higni mang'eny mokadho, gi biashara mitimo sani nitie pogruok mang'eny. Nitie biashara mokwongo ne gipuonjwa ni kuna nitie challenges. Mondo i-maintain, mondo yudri e challenges go, nikech nitie joma loso gik mabeyo, nitie jok ma keto ohandgi to tere ginene, tere kata e sime, keto kata e WhatsApp, tero kata e kuonde mopogore e mbui. Koro e mbui kanyo yudo ka jok moko ne dwaro kata gimoro, to in ng'at ma ok dwaro, in mo giki ok odhi e mtandao go, in ok yudi. Koro ng'at ma odhi e mbui cha te yudo, kendo yudo customer, kendo yudo tich. Koro kanyo bende ng'isowa ni gikwa duto mwaloso, giwatergi to wakete e mbui, to bas to joka dhi landowa. Mano be waseloso gik moko ka, waseloso tendini, waseloso gik moko waseyudo ka jomoko luongo nyaka e mtandao kanyo. Ni ayudi kama, odwa ni los na gima chal kama. Bende Equity chutho jal ma bende samoro siero kod Equity wajaneno ga kramna lines mopogore aneno moro kata mnatoka ka akeni in gi lines mage ma bende sibiro ka siero kito hala ma bende temo. An gi lines mag Equity Bank nikech an gi options, nitie kaka Equity moro nitie neno ka, nitie kaka Equity keto yo mayot, so that kaka koro an jo Equity ne gitemo nyisowa ni mondo mi wabed kodgi, being ni wan Equity koro wakeno kodgi, wan gi usiano maduong', nikech sama kano bira moro Equity kacha to ginena ka ng'at ma bende inyalo being na keno no miyo ginyalo miya kendo option mar timo gimoro. I mean in terms of medana pesa moro, ging'isa agi kanye pesa na mana tiyo go cha gi kanye. Koro sani watiyo gi option mar nitie account na mamba mar Equity, and then kendo nitie anyalo kendo donje simba ta dial *247#. Mano bende ayudo options mag payments ichula through that area. Koro mago duto nitie option gin option mag chudo kata mag kawo pesa kata yudo pesa kuom customer. Lucas, bende kopogre gi oro pesa e sime, samoro kaka customer kubiro kata mne duka nika manoko gelo welding and fabricators, en gi options mage mag chudo? Kopogre gi oro pesa e sime, gimiya cash. Sama gimiya cash, ngena na ndia Equity Bank. Sana ok ayie cash nikech cash samoro inyalo ipoka itiyo tiji iyudri tich ma ok idwa tiyo god cash. Koro sama I insist mondo gichula through bank, nikech mano bedo safe. Nikech sani ok inyal ting'o pesa ndaloni, and then samoro en pesa maduong' idwa mondo kik ibed guilty kani in gi pesa. Koro a direct gi mana through Equity Bank, gi oro na nikech account na mar Equity nitie ka, gi oro na go manyiso gi to gi oro na kanyo tadhi akawo kanyo. Lucas, nikech ka ende gwenge mag Utawala kata mna kopogre gi Utawala, en geno mara ni intere gi customers mopogore, customers magi ka chulo mwandu ma bende iloso negi gichuli nade? Customer na temo keto gi mondo gichula e Equity e account na, ginyalo miya direct e account na, keche samora tiyo gi account direct, alafu antindo nitie option kendo machielo mar nitie mar Equity till. Gibiro Equity anyiso gi till na namba mara mar Equity Bank, mano pesa go duto pod adhi yude account na. Manyiso ni gimomiyo atiyo kod Equity, anyalo atimo kamano mondo mi abende chieng' moro aparo go Equity Bank, kendo aparo mabor kama wasewuok kodgi, nikech wasebedo kodgi gi usiano ya karibu in terms of chudo kata loan mara ipone. Samoro piny bedo matek ma kaka wachud onge tiyudo ka mwalimu mar Equity biro wacho ni Lucas, an mosetimre
to en joma understand gin jok ma wacho no okay ka en kama to watim kama, and then gin umnyalo kata mi be idea ni ko bedo kama tim kama, so mano miyo koro wanga kodi karibu. So atemo prefer customers na mondo chude Equity account na direct, and then kata option machielo en Equity till mara, koro pesa guduto ka dhi yudo tayudo gi Equity Bank. Nikech kinde thuolo gite iwacho ni bengi mar Equity osebedoga kama kobadi kasiri. Akini kinde thuolo mar higni duto te, hola mar Equity osekonyi nade? Kit ohala ma ben atimo anyalo wacho ni wan ka ma watiye ni ma workshop mangiso ni wan watimo service ka gima waro onge, wan watimo gima owuok e pacho watimo gima customer dwaro, kendo watimo gima ujuzi ma wan godo. Ka wacho ni wadwaro loso dhoot, to dhodo ne mo loso, ka in gate to gate ne mo loso, koro bro tegemea en design mane. Koro an gima nyalo wacho ni Equity osetimo na kata kuom in terms of loans. Koro being no atimo service, akaw loan mondo mi akaw go tich. Awacho ni nitie tich ma ngato yiena ni en tiji 200,000 kata 500,000, ta onge pesa no kanyal rich pesa no at the moment ma odware no. Jomoko ni oko ka ma gin grito mana mano ni kage yudo to gitimo. Koro wan samoro ka onge go to mano obvious okuongana kendo ka dhi yude. Koro ka ringe bi Equity to gimiya akwayo pesa no, to gimiya pesa no, to bas adhi achulo gi kulingana gi service ma timo nade ma timo. Mangiso no ka ok siling 1,200 to wandikre ni gini dhi chule gi duration marom nade, wawacho ni kata ni en 2 years. Koro mane wandikre. Koro the more matimo service cha, the more mabenda yudo pesa ma atumo gocha taduoko ni gi matin. Koro abende pesa no abenda yudo apoka ora pesa moro maduong' madaka yudo dichiel. Kwa yudo ka bende kata school fees na mar nyathi, gik moko mitimo kata mag dala wa kucho, gik moko nitie kaka koro bende iyudo ka in e comfort zone moro ma bende ni ok ipar ni nyalo richi. Bende motelo chien kocha Lucas ni secho ni bengi mar Equity osebedo karamna ka chunu tiegruok kaka unyalo uso kit ohala ma untiere godo, dhongere luongo ni marketing. Akeni mago osekonyi nade, mbui mage ma bende yudorie? Koro sani kaka mbui mo an godo sani sana watiyo yuda kata Facebook, yuda kata WhatsApps. Koro mangiso ni sani nitie kaka ne gipuonjowa ni sama idwa mondo products mondo ngere, koro kete mbui to mondo joma nyaka ok alwora ni kende. Koro nyaka kata tiyo ka to customer moro ni keleleshwa, anyalo tiyo ka to customer moro ni ka wabet kamoro achiel to anya rumo piyo, kech ng'ama oluongo wiye kamoro achiel rumo piyo. Koro nwayo wacho ni okay, kech kuonde gi koro kako segero serumo, koro ka ok gedie, mangiso ni to tijwa ni to pod mna tijwa, mangiso ni pod nyaka kendo wachak warang mteja moro kendo moa kama chielo. Number 1, ng'ama miwa mteja en tich maber. Ka watiyo maler to wuon odcha osiepne mobiro lime dhi penje ni to gini golo kanye, tidhi kele irwa. Dong mano wayude ing'aya joma akalo ko iketo gik waga e wi udi, dhi nyiso dhi mana prefer dhi mana kelo joka customer cha dhi mana biro kuomwa. Koro en ohala ma en gima ber mondo ng'ato tim maber, mano mokwongo. Number 2, ne gitemo nyiso wani waket gini e mtandao, koro wabedo kamano, and then ginyiso wani keturu gigi e mbui mondo ung'eru gi joma oko. Koro ng'eruok gi joma oko ne gitemo nyisowa maber ni udhi to umarket iketo gikugi kod customers machielo. Koro kanye ma wantie koro matemo wacho ni kidwa yudo gikwa, nikech gikwa gi kaka gibeyo kama ne wadwaro jo ng'egi kata jo oko bende ng'egi ni watimo kamagi. Koro an waketo marwa e mbui Kogelo Welding and Fabricators. Nyalo mana nyise Nyakoram Gajwang' nying mbui ma uyudoru gi nying mbui ma bende utiyo godo. Koro mbui ma yudre idhi en Kogelo Welding and Fabricators, www.co.ke, kanyo ke yudo tidhi ilo wadhi odwa kanyo. To nying mar Kogelo akeni nowuok kanye, nang' mane niero nying ma kamani dukani? Kogelo ni an janyang'oma, awuok Kogelo. Ing'eni jomoko osewacho ka ni en nikech an jaluo kuloga jo Kogelo te. An original ma Kogelo. Kogelo ni achake sama koro ndalo momera mobama nobiro. Ndalo no ema koro ne Kogelo ni ovuma, to bende beda naketo Kogelo no
osemiyo abedo gi ji keche ka ng'ato wacho ni gigi loso mana ka ogelo to gino bende ng'en mago bende en part bar business nikech ng'en koro chopo kama koro nyaka watim ohala koro ing'iyo to nying mane manyalo miny bed gi huma kech kiluongo ni Lucas to Lucas ng'eny kiluongo ni ng'ano ng'eny koro ogelo ni being ni an jaheria no an jagweng' no mano an gi confidence mar kete bende obedo registered en kaka company aya kendo being ni bende wuoyi mang'ongo ma jatendwa maduong' man ja USA bende akono bende nomiyo moral mar ni keto gino an koro kata mano bedo nyaka nyinga wuon an ji ong'e an kogelo iye ka. Ang'e nitiere rang'iny mopogore opogore mag chumbe to tich mitimo en mar welding. Aken kitimo tij welding gin chumbe mage ma bende iwang'o. Okay, koro ng'ene kae ka wan e idara mar welding kati ng'eni koro wadili kod chumbe mopogore opogore kulingana kod kaka customer bende dwaro. Nitie customer madwa ma pesa ne ok ochopo tedwa mondo itimne service. Inyise mana ni koro kar mondo wati kata gi chuma mar kaka koro ineno kae ni kaka mineno ni mai watiyo waloso dhoode ni gi 2x2. 2x2 ni en pesa ne malo ma jomoko ok nyal yudo. Koro wan gi 2x2 wan gi chumbe moko bende ma inyalo loso go ot kata 1x1 kata 1.25. Koro watimo gi kama duto gin kamano ni mondo mi customer ka customer oyud kama onyalo ringe oyud lainde bora tu ni wan wawegi ok wamis ng'ama nigo kata ng'ama ni e diere kata ng'ama nigo kabisa mago duto odwa mondo wami service. Anno mwandu mopogore opogore kanwa biere duka ni kaendi akendi gin mwandu mopogore opogore mage ma bende uwang'o mana kinyalo nyisi nyakwar mga jwang'. Mwandu waloso gates mag kaka koro mineno manie toki no mana sliding gate ilose kaka oselose no to watimo ni modification e site alafu nitie jok moko mohere kitchen sliding omiyo owe space being ni sliding odhi gi conchiel koro kata ka space ni tin to gate wano nyalo donje kanyo. Aya waloso drisni manyasani waloso dhoudi manyasani miluongo ni tube doors wan gi grills wan gi balcons wan kod waloso nyaka gimoro amora mar chuma wan wathedho. Lucas akeni chumbe ma bende utiyo godo ma bende waseneno kuonde gi akeni ugolo gi kanye? Chumbe wagolo hardwares madongo kech karwa ka wan gi kamuindi moro nitie king kamalo ka to moro bende ni bypass mwalo kocha koro joge ma miwa chumbe and then sama koro wan wasebedo customer gi inyalo po kata kidhi ire nyise ne miya chuma to podi yudo ka podi ionge pesa to nyise ne ka wa chuma mondo idhi tigo to ka semi pesa idwoko. Koro en bedo ja adiera e weche duto to Nyasaye timo ng'ato maber. Nengo mar ngima oidho ji yuak ni mwandu mopogore opogore oidho akeni chumbe bende oidho nikech ang'eni ni jal ma bende nochako weng'o chakre higa mar 1998 nyaka sani king'iyo nengo mago mag chumbe e kinde thuolo mag higni gi te diwach nang'o giidho koso gilor? Kaka an na weng'o chon chumbe sani baro wandasi nikech iyudo ni kata gima nwanwang'o ndalo mano watiyo sani ok wanyal yudo nikech idwa ni tim service mana ile mane ni chako gocha service ng'eni bing ni ng'ato oseng'eyi o expect ni gima ni timo nda higni 2 mokadho pod idwa ni tim sani koro ng'eni dhi chuni ni mondo itimne mana service maonge shortcut. Koro gima timo gima wayudo mashida en ni chuma ni malo koro gima dwa yudo matin madwa donjo godo e ot iyudo ka chuma na gini laro kodwa koro mago gik ma wayude iye ka ngima biro matek faida mon wanwang'o koro iyudo mana ni koro ibet kama ni maintain tiji lakini ohala mawuok malong'o malich maditem ng'ato malo to onge. E chenro mar poko pogore pile ka pile wacho ni nyaka bed puonj wacho ga ni lokruok e yor dongruok akene ne jal madeher chako tij welding ang'o madinyise ang'o madwarore mar mondo mi ng'ato chak tij welding? Anyalo mana nyiso sana kijende ma sani mabiro anyalo mana nyiso gin nikech nyithindo mang'eny kata jonyuol moko osebedo ka wacho ni in iremi e penj dhi tim welding in itimo ang'o dhi tim welding ma adwa na nyisgi ni welding ok en jomorem kata jomo ok dwa dhi skul nikech skul kae be wayudre nikech kata ka ineno ni mondo iremi e penj dhi timo welding kae bende ok wabidwari nikech kata ka ok wadwari kata ka wadhi dwari to kidhi tiye ka ok idhi skul kae dwaro mondo isom nikech idhi miyi measurements idhi mondo ing'ad ango mar drisa
idhi mondo itim to gik midhi timo go idhi timo go chuma monyiew gi pesa mang'eny. Aya koro ino kidhi skul aro kidwa dhi skul nidwa dhi timo welding. Aya koro bi ketho chumb ng'ato kata malawo milion achiel idhi golo kanye. Koro onge kama education ok dwarre. Number 2 wacho ni kijende masani ni onge yiero tich. Nikech an ne bed na yiero tich di koro kang'e ni an kama antie. Nikech an ok ayiero an nong'isa gi nyathiwa to tija manong'isa gi nyathiwa no na here bo konya nyaka sani. Sani kana biro Nairobi kana an gi 20 years, sani an ng'ama gi 40 years, sani aduong'. Iyudo ka koro sani pod service ne matimo. Manyiso ni an gi gimomiyo pod entie kuoma to nitie gima yude gima ok yude gimoro ok dibedie ndalo no duto. Koro anyalo mna nyiso kijende ne kik uyier bing ni eni chenro manya Ramogi be kuro kelonwa e yor hono kamae wawinje nyaka dhowa ang'e ni jopiny te winjowa. Wakauru advantage ni mundu ng'e nikech an bende ok aging'eya to gipomna ka gibiro ira. Koro wacho mana ni nyithiwa matindo gini timuna tima watimo tijini kendo skills dwarre kama ng'eny. I mean ni ndalo ni waloso gik ma design machal kama to higa ndalo moro biro kae makendo design mwaloso ni kendo dhi pogre idhi dwar design kendo manyien ndalo no. Manyiso ni girwa mwatimo mag chuma kata kedhi balcons kata kedhi canopy moko mag ginene kata kedhi car parkings gi yudo kamago mana welding lilo chuma nyaka dwarre. Onge kama chuma ok dwarre. Chuma dwarre gedo, chuma dwarre kila mahali. Kidhi parkings gi kuta kuma jotelo madongo dongo ywe kumi madhe soda kamiti me arus kamiti me gimora mora functions go yudo mna gik muchung kanyo gi mna chumbe to mago doro mna skills. Koro ananyiso jowa nyithiwa matindo ni kik uyier ka ng'ato se amua ni dwaro mundu puonjri tich mundu ng'i tij chuma tenu biya mundu puonjri. Wadak e piny ma bende wantiere gi lony manyasani, designs mopogore opogore ma bende utiyo godo nikech aneno moko gin designs manyasani. Ugolo kanye designs mago? Piny olony nyathi mama masani kiloso gimoro sijui moro motimre customer wacho ni koro mae tang'o. Koro mano kodwa ni customer penj ni mae tang'o. Customer onego bed ni penjo ni magi maber machal nade. Iwinjo manyiso sama sani koro wadwaro designs wadwaro e net wadwaro e mbui kwa wacho ni kato dwaro ng'ato nyalo da gocho ni Lucas adwaro the ot ma latest. Koro idhi chiedhi to chiedhi nade gi dot ma latest adhi gole kanye kidwaro dot ma latest idonjo mana e net tin mane mbui kanye te scroll te wacho no okay iyiero kata dhudi moko kata par ingise ni select one of these 10 of the 10. Koro yudo no o clear oketo ni ma kanyo ni mane modwaro tisem na yudo gimodwaro ni sem na yude enie pachi ni wi tibet mna kode tilose yudo mna gima nyien modwaro. Wadak e piny ma ji duto to no wachi ni wantiere kod kit pok mopogore opogore ne jal mantiere gi pok samoro wuoro miyo nyathi janyuol samoro mantiere gi nyathi mong'eni ntiere gi pok en paro mane ma bende dichiwne. Nyalo mana nyiso janyuol man gi nyathi man gi pok kata nyathi owuon moneno ka en gi pok. Aparo ni kaka piny chal ni nyikwa Ramogi onge tich onge. Koro tich ng'ato ka ng'ato generate tiji owuon. Ng'ato loso tiji owuon. Kaka koro an ma endigo ma ofisa ma ng'ato magola onge an gi license an gi kila kitu makibiro kata nyaka be wawuon to idwa timo nang'o. Adwa na nyis joma man gi pok ngene pok en talent. Ng'ama nigi pok ti kod pok no e sama iwinjo ka pok no onego ti kode. Manyiso niya ndalo ma chance moro yudre mar timo gimoro ti kode ndalo no nikech ndalo moro biro ma in gi chance no in gi pok no to pok no ok okonyi. Manyiso ni sama pod yang kata pod tin to seche mo pok no nego konyi nikech ndalo moro biro ma kata ka koro ansani nyundo no sani higni moko apar mabiro kata 20 ka bitingo kata nyundo moda agogo chuma. Manyiso ni ndalo ma anyalo time gino ne monego time ma ndalo ng'ama nigi pok anyalo mana wacho ni onego larre kod pok neno. Aparo ni achiedh nade machielo ma bende samoro no kilose Lucas welding kendi samu wang'o don neno ka nitiere mach to bende nitiere lights kata mana mang'eny igni duto te isebedo kata mana kiwang'o chumbe ere kaka iritori to paro mane madinyis ng'ato madwaro chako welding mar mondo mi oritre? Ti jomoro wang'o chumbe ni ng'eni jomoko bende oseringe ka ng'ato wacho ni an ng'eni wang'o rama kacho mokadoge to maber ma mang'ina mito ke doge nikech an wayudre ni koro mane gi badi tim and then koro ochalo gima bende ok dingi kode nikech mach en mach to del ma dhano en kaka Nyasaye nochweye ok di control ok di wacho ni koro wan wang watek ga ni koro wan wang'e majo ni koro wange watek alafu bende ok en ng'iyo en ni nyaka ji protect nyaka kitie workshop nyaka rwak overall
nyaka ibed gi goggles kata glass mar weng'o kaka ineno jowadwa gi joma wan go gin mana gi gik mag weng'o nyaka ibed godo mondo iji protect. Alafu nitie kaka bende sama koro bende kaka nyithindwa karo ka wuok ta gineno to nige kata chak moro bende gimadhe at least giwinje ka nikech chak no nyalo miyo kata at least kata ko ol kata ka wang'e cha be koro nitie kaka obedwa time siwinjo ka nitie gimo chamo. And then ng'ani be nyaka yieng', ng'ani be nyaka imi pesa ne nikech wang' nyalo rami kata ka kata no wang' ne marami orami nikech itiyo matek idok ot nono yasachiel mano kata gimoro manya timi. Googles kata mana ngolo mabende wacho go mabende uweng'o godo kuonde gi ugolo gi ganye. Nitie mopuodhi mag weng'o, nitie maka mana nitie goggles mopogore opogore sana nitie mag weng'o iyudo gi hardware kaka magwa gi kidhi ka minyiewe chumbe gi kidhi penyo nitie goggles mag welding tidhi miyigi gintiere and then ok gin bei matek. And then kendo nitie glass mana moket mana mar weng'o en ma black to iyudo ka samoro jowa matindo gi tinde ok dwa tiyo kode gidwa tiyo gi goggles mag weng'o no. Koro gimane waneno ka sama ndalo puonjowa to ni puonjwa kod glass mineno ka maliero wiye kacha cha king'iyo mbele kacha dheno ka nitie kiyo moro kanyo glass no nitiere en okonyo nikech ogeng'o. And then welding ni oweng'o gik mang'eny. Welding nyalo ramo wang'i nikech iro chemical mar rods mar welding rods mweng'o no chemical molose go iro neno nyalo ramo wang'i. And then kendo match light no wuon kaka en direct no ong'eny kech kineno mashinde gi en 240 volts mangiso ni gino capture okawo mach mang'eny mangiso sami kete mo ochwerre wang'i no kata ka koro iro onge mano wuon wen be nyaramo wang'i. Gimachielo mabende aneno kar welding kanya kutigi kod teko mar sitima. Akeni welding gi teko mar sitima dibed ni welding tero teko sitima koso nang'o inyalo mana somo no paro. Welding tero nengo sitima mang'eny nikech sama wan gi tich mwatiyo kata mfululizo kata dwe achiel mangima tiyudo ka bill machulo ka nikech an gi mashinde karibu 4 matiyo te grinder bende karibu 3 mabende tiyo te akoro waketo gi kanyo gitiyo to wan gi tich ma mfululizo ipo ka wachulo siling kata 16,000 18,000 mano wachulo dwe mar stima. Koro en malo nikech ndalo manene machon mane ndalo mane mono puonjre kata ndalo mane tiyo mane ondika kata ndalo mane pok piny okasra ahinya kata kana gi tich kabisa ne achulo kata siling 6,000 kata 8,000 kende kudu rumo sani odabo chulo 16,000 kidhi mbele. Kwatieko chenro mar pogore Lucas samoro nyalo mana somo nyaka Ramogi jwang' paro ni Lucas dibedi ni mwandu mabendi loso gin mana Nairobi kende emiyudori koso nyalo kata mana koge pinje mamoko kata mana gwenge magwa bendi in thuolo mar chune gi namba kanyakla kod mbui mabendi yudorie. Anyalo wacho ni kwa Ramogi jwang' ni sani wabase kamoro ni Utawala Embakasi Utawala shopping mall namba mar simu an thuolo anyalo miu nikech jadhano koro chopo kama koro ng'ato gero na jadha odegi an anyalo mana kwayo ni ji wagere uru wan jok ma ok jomibadhi ng'eni ndalo moro welding wan ka gima nokethre kabisa ni ja welding ni biro chandi ng'ani fundi ni biro timre nade mano kiketo kamano to kudwa chopo kama chopeni otherwise watiyo tijegi kuonde duto wan nyaka gi generator makata kapo nono ni in kama ok enge stima to wanyalo chopo kanyo bwa wang'ni bwa tiek wanyalo tiyo wan tije watiyo nyaka kuonde up countries watiyo nyaka dala nitie tije mwasetiyo nyaka Homa Bay wasetiyo nyaka Siachwa kucha jomoko bende biro nyaka irwaka to waloso negi to deliver negi kamano. Koro wantie kaka wanyalo yudre en namba na mar sime achako wacho kendo ni onge kama ok nyalo chope wanyalo richi nyaka Ramogi jwang' gi tich maler kendo ma onge wach mora mora inyalo nyiewo kata material e dala ni kanyo kama intieno to wabiro to watiyo ni kanyo wakelo funde to watiyo ni kanyo kineno in material menyo no to atiya otherwise koro kwanyalo chiwo namba wapo nyalo yodwa en 0723 95 81 94 achaka anuoyo 0723 95 81 94 koro akon joluo be anyalo wacho nyaka gidholuo 0 7 3 3 95 81 94 kibiro yudowa e Kogelo Welding and Fabricators
www.co.ke. Lucas Ogoniro mwana nyakum nyiswa kit pok mabende itimu duching makawuono. Manak manya Ramogi jwangi kanyo bende makelo waigiko mar chenro mar poko pogore odiochieng' makawuono. Kiny makawuono pok mabende wakilo ni gwenge mag Utawala mantiere buore Nairobi. Duka mabende antiere en duka mano mar welding. Mana kaka ni neno iluonge ni Kogelo Welding and Fabricators. Osechiwo namba ne kanyo bende osechiwo mbui mabende oyudore. En geno mara ni yudo puonj achiel ariyo adek mabende inyalo ting'o e chenro mar odiochieng' makawuono nikech poko pogore wawacho ni chenro mane beni kelo ni pok ahinya lokruok e yor dongruok. Warad kendo juma mabiro en saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi, chenro mabende tayo kod Anna Sharon Ongao. Oritur masane. Mora. Enango? Ungeni anasema nyeo dia menga, tunyaka sanien poka yode. Enango mi inpodiranga malis kamano. Jiboost na milioni 1 kila wiki kwa kucheza Shabiki Midweek Jackpot. Kwa 15 bob pekee, bashiri mechi 15 za Shabiki Midweek Jackpot ushinde milioni 1. Cheza sasa kwa kutuma neno MJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo. Iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Sasa ya mawagamo muya, wayudo ngima. Sasa ya mawayudo rieko, wareso ngima ng'ato. Ductus arteriosus onego beni lorore, foramen ovale onego beni lorore. Pinj laktar, kelo ng'eyo matut. Gero ganda gi puonj, mok inyal yudo kumora mora mag weche thieth. Diwacho ni gima koyud chon, tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo, moluore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani. Kata inyalo yuatole nambani. Riuri kod Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV.
ohala gi mwandu. Wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand, onego bed ni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo handi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi e savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Ne jopur duto ma Siaya, Avepo Enterprises komakore gi migao mar Agriculture Siaya County kelonu Avepo Smart Farm Agricultural Exhibition 2023. Mae en nyisruok maduong' mar lony manyasani mar pur mar bando makelo kachiel bind kothe mag bando 35 matimo maber ei county ma Siaya. Chopi e puodho maduong' mar Avepo Smart Farm mayudore pap Boro, Alego Sub County, Siaya County, tarik 8 dwe mar 6 higani. Jopur bende biro yudo thuolo mar romo gi jolony madongo mag kembe mohingo 30 moting'o mago mag kothe, yedhe mag pur, masinde masani mag pur, koda kembe mauso nyithi gwen gi mamoko. Avepo, our farms, our future. Machiegni nyaka romo gi joma yawre kendo mantiere kar ka mondo mako ni chal mar fwambo e chenro mar Mbakaoromo. Kiny makano kaka neno kar ka magi moko madhi bedo kacha koluni e counties mopogore opogore, moko bende matimore e piny Kenya gi matimore e pinje maoko machiegni. Nyinga Cleophas Oluoch jagisumo kanya kor mokeo nyaka chango sa oseromo saa 3 osekalo dakika 3 wakelo ni chal mar fwambo okinyi makawuono machiegni. Wachako kod magi madhi timore kacha e county mano mana Nakuru odiochieng' makawuono ka koro jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua dhi bedo kacha ka yango chenro mag gedo mano mar kambi mar wechego mag loso teko mayudore kacha Menengai. Iluonge kacha ni Menengai Geothermal Project mabende dhi bedo kacha kotimo wechego mag ground breaking kata odiochieng' makano koyango gedo makamago monego bed ni chako mar kambi makamano mar loso teko mabacho kaka wuok e tekono mawuok e bwo lowo kacha wacho ni geothermal mano moting'o nyaka mago mawuok kacha kod muyago maliet mondo mi olos teko manyalo konyo medo chenro mopogore opogore mag bero sectors go mago mag loso mwandu. Mago bende nitiere kar kanyo mabedo ka luoni geyo moro makare ahinya odiochieng' ni makawuono. Nyakoro mogi jong warango kamachielo bende wadani wadhi wagweng'e kendo wadhi kanyo e county ma Siaya. Odiochieng' makawuono komiti mano yiedhi mano bura ma Siaya mano nego bed ni rango mano paro mar golo kata paro no mar twak ewi golo oko jalup governor e county ma Siaya mano William Oduol. Odiochieng' makano dhi pedho report mar gi ewi thicho oko Oduol mano bende dhi bedo kacha kalun odiochieng' makawuono mondo ka wayude wadhi kelo nigi bende e yo moro makare. Kamachielo kanyo bende nyakwara moge jwang' wadhi bedo kanyo ka waluoni okang' moro machielo kapod wantiere county ma Siaya nek ma coach ma Siaya. Nyakwara moge jwang' wach mochopo okinyi makano ni miyo moro ma hike ni e diere jahiga 30 bende odonjo wach ni oyudo masira modonjo kacha county ma Siaya ahinya sub county ma Bondo. Miyo no majigni 30 onego min mare kaeto onego nyathine manyako kaeto bende owuok modhi onego osiepne mawuoyi kaeto en bende ochwe okawo ngimane owuon. Mano bende otimore okinyi makawuono jofwambo maro mantiere county ma Siaya
Mulindi Kari kaachiel koda ka Joja Molo medo luwo wach makamano kendo wami ler e kinde mabiro. Wach makamano timore sub county Mabondo kendo bila medo mana luwo wach machalo kamano kama miyo onego min mare chako dhi onego nyare kaito bende odhi kacha onego osiepne kata boyfriend ne mano osiepne madichuo. Okinyi makawon mana report mo medo luweyo makare kina wakilingi kako medo mana yude. Nyakwara Ramogi Juang mineno kanyo mano en nyar jalup jatend piny Kenya machon Mudi Awuori mano iluongo kanyo ni Maria Elizabeth. Maria Elizabeth ne jatich mano e Senate mano mapacho kae kendo ne owito ngimane odiochieng' manyoro. Od burano mar Senate ne oyudo thuolo mar kawo wacho ni nyiriri moko kago matin mondo migi pare kendo kuom tich mosebedo kacha kawo tiyo ahinya e od burano mano ma Senate mapacho kae. Mano bende kaka jotelo mopogore opogore medo oro ote magi mag lit gi kuyo ne jalup jatend piny Kenya machon mano Mudi Awuori. Ote makamago moting'o ote mara jalup jatend piny Kenya machon bende mano Kalonzo Musyoka ma en ogai mar Wiper. Machielo bende oting'o ote mag Gideon Moi ma en ogai no mar duond burano mano mar KANU ma bende oro ote margi mag lit gi kuyo ne anyuola mar Mudi Awuori mano kuom lal kata tho mara nyare maduong' kanyo iluongo ni Maria Elizabeth. Mano bende nitiere kar kanyo kora Ramogi Juang ka mondo chunye oket kama kare. Odiochieng' ma kawuono en gino miluongo kanyo ni Farming Field Day. Odiochieng' ma kawuono jopur dhi yudo thuolo bende mag nyiso gigo mopogore opogore matimore kacha chenro mag pur kaachiel koda ka iwacho ni e kinde ma gin e pap kacha gin gik mage monego bed ni gitimo. Chenro ma gikale ber mane magiro iye kacha mago timore e kaunti ma Siaya odiochieng' ni ma kawuono. Bero pur e kaunti ma Siaya ere kaka inyalo kete e okang' moro machielo. Walueyo makare ang' wawinji ni jopur to kendo giwacho nade mano ka gintiere e kaunti ma Siaya. Kamachielo bende Nyakwara Ramogi Juang ka wantiere kar kanyo mano jatend piny no ma Uganda Yoweri Kaguta Museveni. Report mochopo kawuono kokale mano report ma bende noyudo kowuok kuom achiel kuom apisas madongo e sirkal ma Uganda. Museveni ogamo corona kendo mano milo mantie kawacho ni ngimane to ni kare, odhi nyime kod tije kaka jatend piny mano ma Uganda kendo odhi nyime kod yudo thieth e kindego bende matuo makamano entiere godo. Kamachielo Nyakwara Ramogi Juang mano jatugo masulwe mane tugo kata ne club no mar Paris Saint-Germain mano Lionel Messi ma bende osebedo kacha kowuok e club no mar mano mar PSG kendo wuok kacha achiel kachiel kodhi riwre kod club no mar Inter Miami mano mantiere pinyno mano ma Amerika. Mano kowuok kanyo osebedo kacha ka ilieko ni dipo kowuok kodok e club mare ma Barcelona kata kamano oyo ochomo pinyno mar Amerika ka jotugo mamoko bende Nyakwara Ramogi Juang e season makoro rumo ni inyiewo gi kod klepe mopogore opogore. Jotugo mamoko bende ang' wakoni e weche manyien mag migago ka gikacha koda ng'ichwelo ni ginto gichomo kama chalo nade. Jatugo kaka N'Golo Kante kaachiel koda ka Karim Benzema bende koro dhi e joloch mar lig no ma Saudi Arabia ma bende gidhi bedo kacha ka gin jotugo masulwe. Machielo wuok e lig no ma Ingereza to kamachielo bende moro wuok e lig no mano ma pinyno ma Spain mano kanyo bana La Liga ni gidhi e yo machalo nade. Lionel Messi koro dhi riwore kacha kaka jatugo achiel kuom jotugo masulwe madhi bedo kanyo e pinyno mano ma Amerika kodhi bedo kacha MLN kobedo kar kanyo gik mopogore opogore modhi bedo kacha kotimo jatugo madhi goyo wacho ni NF forward madhi bedo kar kacha ka entiere kacha Inter Miami mano mantiere pinyno mar Amerika. Nyakwara Ramogi Juang mano koro kosewuok kanyo e club no mar PSG. Koro nitie ligi Nyakwara Ramogi Juang luongo kacha ni UEFA Europa Conference League. Joloch gin jok mage. Joloch e jogi. West Ham koro e joloch mar Conference League. Tugo ma bende gisetugo thuolo go duto chakre nyaka giko onge kata tim achiel ma oseloye kar kacha. Gima nyalo paro e club no bende mar Gent mane girado godo e tielo mano mar quarter finals ka gichomo giko mar league margi. Gino mantiere kar kanyo en ni Jakenya moro ni tugo kar kanyo mano Joseph Okumu ma bende ni jatugo machon mar Muhoroni Youth. Iwacho ni nyaka sani West Ham gin joloch to kata ka gin joloch poch gi pak kuomgi. Iwacho ni mano e okombe ma giyudo mokwongo are higa mara 1965 en okang' makare poch gi pak ne West Ham United e bwo jatend gi mantiere kanyo
mano David Moyes nyakwara Ramogi Jwang mane montiere kar kae ka weche gi thoth ahinya okinyi ma kawuono wamedo mana luoni gi achiel kachiel are ne wayudi kanyo okinyi ma kawuono ka wamedo mana luogi achiel kachiel mano kuom utewa mag fwambo wacho ni kuno opogore ma wayudogie wamedo mana koni ni mage maloso weche manyien odiochiengni ma kawuono nyakwara Ramogi Jwang gi kanyo nam koro mondo mi walore weche mathoth pontiere kar ka duogo ka kod twak mabiro lose en chenro mar loso budget nango mosebedo kata katimore nyaka sani budget ka koro dhi som kanyo juma manyien tiende nango oganda jo Kenya kama gintiere girito neno kendo winjo ni sectors mopogore omiyo omenda maromo nade enono magazet no winjo kacha migepe makoro bende omedo omenda moko bende mowito omenda to chal mar wach en mane iloso budget ni machalo nade to ko wach ni counties omedo omenda maromo kacha kata bilion 15 sani tiende nango e kinde mabiro jatend piny Kenya nigi ting mane od bura nigi ting mane to bang kata kosego koke paro mag chike kata mago mag omenda ting nitiere kanye mar neno ni onon budget ni kendo mondo tim gin wach kar supplementary budgets ka gin to tiendgi gin ang'o wada kolni manyakora Ramogi Jwang kochako sani makora ka yo sani kanga duogo to akan ka kod jolo nyocho mag uchumi bed kod nyaka giko Mbakaoromo ka koro ntiere karka koro ka wantiere karka yo maka sani waduogo mondo mi wadhi nyime kod twak makamano nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwar mokeo nyaka chango na kelo ni chal mar fwambo pod aduogo gi twak kikidhi mabor. Semana chake na Ramogi Jwang moto kama pasi yelongo ni moto ebele edano mor kabisa fan page mar Ramogi TV dano ngeny kai kabisa kidonjo fu ma serious ikete ngoma oake under the pressure yeah Kete manaka kod Papa Vic ngoma wake wuok tich nyaka tich abich sapar odhiambo nyaka sapar gariyo. Koki yudo gimoro e belni to mano kare yana gikomba gokinyi sapar oseyawa Palomino chiena tandora mojonya Kitume mawakelonu otenore ndhadhu magi kae kama chokruok nitie Orchestra Super Kiaki Kidola Kabari Wabiro chakre Orutu nyaka Wangla nyaka Benga budho mara Tiporiti Michael Onigi DJ Kolo kol instrumental kod Ninja the Entertainer Ramogi Night Ticha Beach ka Ticha Beach Sang'wen otieno. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Wabiro kelo pak e nying Jehova. Hallelujah, maler, wamiyo Nyasaye duong'. Ma en Nyasaye manyiso luor. Sabato ka sabato, wabedo gi thuolo maber ahinya mar pako. Kendo lamo Nyasachwa. Gi wende kod wach Nyasaye. Tamor gi Yesu Kristo. Ni wuod Nyasaye ni ng'amo keto geno ne kuome ok nyal lwar be ok nyal neno wich kuot. E Injili ngima
ngeso ka ngeso chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Sasa ya mawagamo muya wayudo ngima. Sasa ya mawayudo rieko wareso ngima ng'ato. Dr. Satiriosus onego beni lorore, foramen oval onego beni lorore. Penj laktar kelo ng'eyo matut, gero oganda gi puonj mok inyal yudo kumoro amora mag weche thieth. Diwacho ni gima koyud chon, tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani, kata inyalo ywa tole nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Ngeso ka ngeso en chieng' mor ne nyithindo. E chenro mar rogo mar nyithindo saa 3 gokinyi. But success in excess. Udi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, nyadiriyo, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani, tedo, katiratira, tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. We wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikelo ni kod Logs Ponde, Sally Kosgei Odhiambo, to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi, to ibonwa e Jumapil saa 8 mana e Ramogi TV. E pewe mag tuke maiero, hero mar adhula, kendo ipako gi ilo. Tudri kod James Opondo, japicha, gi Milton Ochieng' Jaka Black e pau tuke. Chieng' ngeso ka ngeso, chakre saa 8 odiochieng' nyaka saa 10 mana e Ramogi TV. Aya, nyakora magajua ng'onjire karkae wacho ni okinyi makawuono en chenro mar Mbakaoromo. Wadagoyo mana mbaka ni kodi kae wapuonjre wang'e maling' gigo mosebedo kanyo katimore e alworawa. Iwacho ni nyaka sani weche mag omenda osebedo kacha ka kelo paro ma opogore. To rakni machiegni bedo koda nyaka giko ni mar sani wadabedo kaka walose chenro mag loso budget. Budget ni ka ilose, tilose yo machalo nade. Jopiny ichoko ga pachgi bende iketo ga e tim. Koketgi e tim gidhi ga kanye. Arwakni machiegni wadagoyo mbaka ni kodi chak kachiel koda ka joneno wabende mantiere counties ma opogore kama wantiere sani wabeda ne kod ng'eyo gigo maling' mantiere alworawa. Bed kora nyaka giko nyinga Cleophas Oluoch tek isumo kanya kwar mokeo nyaka Chisango. Ateri chenro ni kana dhi tai kantiere kae kod welo. Iwach ni gik makamagi bende ok dwa go mbaka ni kendwa. Okinyi makawuono ntiere gi yawuot luo madago mbaka ni mondo gikonwa ni gin kaka jolony weche mag uchumi, ere kaka ginyalo bedo kata ka girango chenro mopogore mag sirkal bende osebedo kacha ka tiyo kod omenda kantie nyaka sani jogo mamedo mana yudo omenda to ntiere apisi moko mogolo omenda. Ka wacho ni budget manyien sani dhi bedo kacha gi atamalo kata omenda maromo kacha bilion 80 ma omede wiye kacha. Tiende nang'o? Mano nyisa ng'o kaka wanjo Kenya ka warango chenro mopogore mantiere machiegni. Antiere kae kod FCPA, mano FCPA Bernard Siero, ma bende en jalony e wechegi mag uchumi. Oda mana kono wa okinyi makaone to budget ni osebedo kata konene ga e kinde mokalo nyaka makore dhi som juma manyien ere kaka odhi bedo. Arwakni machiegni Ramogi TV chenro mar Mbakaoromo kawuono. Erokamano Cleophas kuom luongo mondo watwak gi jopiny e wach mar loso budget ni, chenro mar loso budget ni. Nyinga en Bernard Ouma Siero, ana game kamoro ni Barko Kongo. Kora mor
mondo obika mondo watwakane weche mag budget gi kagiloso mondo joma mondo obed gi ng'eyo. Erokamano ahinya nyakoro Ramogi Jwang' Bernard FCPA Bernard Siero bende en jakanyo mano mar ISPAC ma bende omiwa thuolo mondo mi wabed kode odiochieng' ma kawuono ka wago kode mbaka achiel kachiel machiegni. Kamachielo bende awang'o kendo dhi nyaka wuo kaunti ma Migori ma bende wan go kinyi ma kawuono ne wabedo kode kinde mokalo kinyi ma kano bende wantiere kode mondo mi watwagi achiel kachiel kotenore kod weche gi duto. Warwakni machiegni ma CPA Evans Ogutu. Erokamano ahinya nyikwa Ramogi kuom miwa thuolo gokinyi sani mar twak issues mag budget. Ana wuod Migori kaka usewinjo iluonga ni Evans Ogutu Uma. Koro ma thuolo maber modwa ng'eyo go tiend budget masani to gi chenro maluwo ga the budget making process no. Koro amba go erokamano ahinya kuom miya thuolo mar bedo kanyo no mabro wuoyo gi nyikwa Ramogi issues mag budget ma kawuono. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya kendo machiegni mano CPA Evans Ogutu. Acha ni kaona ni Uma ariyo. Bernard Uma Siero kachako daka Evans Uma Ogutu bende wan go ka okinyi ma kawuono. Koro mana chako twak okinyi ma kano ka wantiere. Achako di FCPA Bernard Siero. Yes. Ma budget ma idhi som en budget mokwongo mar jatend piny Kenya masani kaka jatend piny osebedo sirkal mopogore to sani ka inyalo mana nene ng'eni nitiere maling'ling moseli kar kanyo omenda ma jogo ma omedi jogo ma owacho ni jogo ma gin winners gi losers e budget midhi som kanyo mano juma manyien. Gino mantiere budget mar William Ruto kama intiere sani geno magi mantiere kanyo madhi bedo ni opogore gi budget mar Uhuru Kenyatta manosomo gik higa mokalo. Erokamano bwana Cleopas. Budget kaka nene en ni en budget mokwongo ma jatend piny kaka iwacho no. Koro aparo to gitemo kelo gik moko manyien. Gitemo kelo gik moko manyien mondo mane gisingo ne ji. Kech ngeni budget making process ni obe political in a way. Koro gitemo ng'iyo ni ang'o mane gisingo ne ji tere ka gidhi timogi. Koro in the process gitemo kelo gik moko manyien sana e budget ni. Omiyo igani wabedo gi gine osebedo twak mang'eny sana ka ji golo pachgi e wach mag budget ni. Otherwise budget making process ten gima standard. Nitie process ma oluoga ang'o bodhi through kawuono wang'iyo no chakoro ga nadi stages mage both at the national level gi county level. To koro enana ni igani aparo gima dugo timre en ni finance bill kano okele mobiro ni okelo gik moko manyien sana makoro ng'eny ji acho ni moko bobogo ji koro mane miyo gine obedo gi interest mang'eny kamano. Otherwise budget making process en gima standard ma wodwaro mondo jowa ong'e ochakre nadi to rumo nadi. Kamano mano be gimoro madhi bedo kanyo ka warango e yo makare ahinya. Kiwacho kanyo ni ma bende ni gimoro wacho ni ka political process tiende nang'o an kaka kod CPA Evans Ogutu nyalo ni mana nyikwa Ramogi Jwang' en chenro wacho kata ken budget mokwongo ma jatend piny Kenya waseneno tielo mantie sani ma sirkal singo ne thoth mane gichiwo nyaka sani budget magiloso nono kata kanitimo budget estimates kata dwaro ni mae omenda made wagombo ni mwabedi godo e migawo marwa waseno migawo no mar somo negi wacho ni magi duto ka gintiere ka irangi kacha e bottom up economic model ni bende en gimoro motendore kod singo mane gichiwo budget madhi neno sani en motendore kod dwaro mar ten Kenya Kwanza masano telo ne piny Kenya mano kotane kod William Ruto. Erokamano ahinya nyaka wa ng'e kaka nyikwa Ramogi ni William Ruto nodonjo e tich tarik 9 dwe mar 8 higa mokalo. Kodonjo to noyudo ka budget mar the last administration kata administration mokalo mane mar ker Uhuru Kenyatta ne dhi mbele. Manyiso ni paro duto manitie budget cha ne en paro moluwore gi kaka ne jatend piny owacho ma higa cha ne dwaro ni sirkal otimre nade odhi mbele. Koro kano donjo to noyudo ka budget cha ran. Gima nonyalo time be mana ma chik mar Kenya keto mana provision minyalo change nonyalo mana loko mana matin gimiluongo ni supplementary budget. Manyiso ni programs ne duto gi pache manonyalo timo kaka ker manyien
no konyal fulfill gi seche ka. Sani ema koro yude thuolo ni mae budget ne mokwongo ma kaka William Ruto under Kenya Kwanza administration mae budget ne moda ng'iyo ni kako teboe mae pache mokwongo nikech macha to nyawacho ni macha paro manotenore gi pach sirikal mokalo pache kaka okete budget nitiere jok mogen nitiere jok ma nitiere luongo ni jok ma di benefit kaka sectors according to priority mare kata gima dongere luongo ni fiscal policy mare nitiere jok ma di gain to nitiere kama oneno ni kare kete pesa mang'eny onge tiende nitiere jok motimore nade molus nikech kinene it's a very ambitious budget en budget moro ma obiro kendo growth mare ni malo moloyo kaka budget manwakalo gi a lot of billions koro manyiso ni budget ni ing'iye kiwango ariyo programs mage ma sirikal masani ma Kenya Kwanza okelo to programs gi pesa magi allocate this other area manyiso ni kopo ni the greatest beneficiary for example jok ma oyudo pesa malo kaka one of the greatest beneficiary nyalo wacho ni education sector ang'o ma Ruto neno mane sirikal mokalo koneno momiyo gimedo jo puonj pesa maybe oparo ni kochiwo pesa kanyo onyalo medo infrastructure kuonde mag somo kuonde mag tiegruok maybe en gi paro mar medo program nyalo chako wacho ni amedo nikech pod adandiko jopuonj na singo koro singo mari ok inyal timo singo duto higa achiel singo gi duto timo tok igni madero ma abich to mondo mi break gi down koro miluongo ni development plans moko ma iluongo ni annual development plan from the integrated manyiso ni plan mane en go mano singo ne oganda noko singo ne oganda no dhi tieko gigo te higa achiel to no singo ne obro tieko gigi kuom muda mar higa abich kata mobro timo gi kuom higa mar higa abich omomiyo ochako pogo gi matin mane gima sani budget focus on kamano ka wacho ni gino ma budget na bedo ni rango adieri mana kaka osekete FCPA Bernard nitie gini ma biro kama opogore to oganda nyalo bedo gi penjo moro ma ikomenda ni tiende nango wacho ka ni ma ni komenda mari 2023 kod 2024 kod ang'wen wacho ne niga ni korengo nyaka higa manyien kendo kar dwe mar auchiel kacha chako lore tiende nango kiwacho ga ni chakruok mari komenda ni giko mari komenda ni to kanyo bede singo ma sirikal osebedo kacha ka chiwo lerne nyakwara moge jwang ni kiwacho ni ikomenda ni tiende nango erokamano koro ko wacho ikomenda kaka opan chenro mag sirikal en oringo kwa Julai nyaka June maiga mabiro koro ka sani wadhi tieko ikomenda mar 22 gi 23 aito wadhi chako ikomenda mar 23 gi 24 wadhi chakre koro ngiso giko dweni ka dweni oserumo wadhi chako ikomenda manyien ma gidongeri luongo ni fiscal year mano ka gino mantiere sani thuolo ma higa achiel ni ka omiu budget kata budget miloso sani en mar ikomenda manyien monego bed ni chako giko mar higa ni mano giko mar dwe ni mar auchiel ma wantiere godo tiende nango ne budget ma idhi losi odhi ringo thuolo mar higa achiel ni koso moko bende nyalo bedo ka ringo ang'e thuolo mar kaka iloso budget piny kacha mogi kama wadhi ko tieko nitie mano mang wach ni budget mabalang kata manya bedo kanyo mag supplementary budget ni tiende nang odonjo kanye mana kapok ochopo kata kanye telo mokwongo mag loso budget ni Evans Ogutu nitiere kanyo kama ne walose mana kama Bernard bende ochope kanyo inyalo mana lero nwa bende ikomenda ni gitudruok ma nitiere godo gi budget ka diponi ikomenda ni obedo ben mabor adier en mana higa achiel ka en higa achiel kanyo bende nya bedo mabor ma kata omenda moketne okrom well mana kaka FCP osewacho ikomenda ma sirikal opogore gi kalenda year kaka wang'ega ni ikomenda mag sirikal chakore tarik 1 dwe mar 7 higa ma sani to rumo tarik 30 dwe mar 6 higa mabiro mane ikomenda jomoko dho ngere kisungu nyalo wacho ni en financial year to gi jo budget nyalo wacho ni en fiscal year manyiso ni programs duto mag sirikal magiketo
gidwaro chako implement, gidwaro chako riembogi chakre tarik 1 dwe mar 7 to tarik 30 mane miluongo ni anyuo mane iko omenda mar ang'owa mar sirikal. To king'iyo budget kalenda to pogore matin. Budget kalenda to chakore tarik 30 dwe mar 8 mar higani, to en odhi orumo tarik 31 dwe mar 12 ma higa machielo. Manyiso ni budget king'iye en gi stages moko 4 ma nyaka ing'e. Dho ngere moro wacho ni nitiere stage mokwongo machakore tarik 30 dwe mar 8 e higa ni mane osechakore. Kata sirikal ni kano donjo koro no osechakore. Ma wacho iluongo ni formulation. Gi paro duto ma untiere go ichako ket gi tarik 30 dwe mar 8. Oringa nyaka sama koro gik ma koro chieng' tarik 1 dwe mar 9 emiyudo ka counties, nikech sirikal nitie tieng' diriyo, nitie sirikal mar kor gweng' to sirikal mamalo gi. Budget mamalo makata mawacho ni mag kor gweng' boseloso margi. Manyiso ni ka minister mamalo ka miluongo ni the cabinet secretary to gi minister mar sirikal mar kor gweng' miluongo ni CEC member finance, jogi duto golo circular e formulation ka. Circular ni wacho ni mae pachwa kaka wagombo ni budget ni otim nade otim. Kama osetimore tarik 1 dwe mar 9 yudo ka gikelo gimoro ma county to luongo ni ADP. Mae plandwa ADP gi dho ngere iluongo ni annual development plan. Mae planwa mar ikomenda. Iwinjo kanyo. Koro formulation gini go wasetieko. Koro wadhi e stage miluongo ni approval. Wajumbe bedwa none mang'e ni kama ne gilieko nang'o. Jo formulation gi bing'eno oyiene gi ratiro. Chik mar Kenya wacho ni onego bedni ka gitimo ma to gidhi ir oganda gipenjo gi pachgi. Manyiso ni ok en gimoro ma ikelo ni mae budget. Wan wadhi some ndalo machon ne onge issue mar public participation. Sani to sirikal kapok otero gini e bunge kucho to yiene gi mar engage oganda, gipenjo oganda views margi. To kata kosedonje bunge, wabunge kata parliament kata county assemblies mag sirikende mag kor gweng' kanyo bo yiene kapok otim approval no, public participation be nyaka timne nade, nyaka bedi ma jo oganda be yiene budget mukelwa ni be views pachwa kaka jopiny be nitie iye. Mane stage 2. Stage 3 mar budget en gimiluongo ni budget implementation. En ng'iyo ni gima nwakadho cha after approval be iluwe mana kaka jo oganda no winjre kode. To kiluwe to nitie offices ma sirikal bukete katiba mondo mi ong'i ni lupo mare ne be jogi tiyo gi pesa e yo mane giwacho. Manyiso ni nitie offices machalo kaka Office of the Control of Budget ma ng'iyo ni every quarter kaka sirikal mar county owach ni kisetimo nikech ichako implement budget dwe mar 7 dwe mar 8 dwe mar 9 kichake dwe mar 7 8 9 manyiso ni report mari katiba wacho ni public finance management wacho ni ikawo mana dwe achiel e sirikal mar kor gweng' tigolo report iwinjo mano control of budget. To sirikal mamalo to kawo ndalo 45 mane stage mar 3 miluongo ni implementation. Ing'iyo ni be iluwore gi ratiro mar budget kaka ne oganda puodhe gi kaka ne puodhe. Nitie stage kendo mogik to implementation. Ochako ket migawo mar ng'iyo ratiro kaka pesa ni notiyo. Ma koro Office of the Auditor General donje mano koro iluongo ni audit. Makanya mitim evaluation kachel koda ka audit. Koro ng'iyo ni Auditor General be ng'iyo ni kaluwore gi gini ne odhi e formulation modhi approval modhi implementation wada ng'iyo ratiro mar pesa be pesa ni otie yo maber kata ok otie yo maber e budget. Mano korumo gimbe gigolo report gi bedo discussed e bunge ni ne nitie mibadhi e pesa kata ne onge ang'owa mibadhi. Koro en sako ma continue ma samitimo audit cha ma chakore macha bo chakore. Manyiso ni budget is a process kamano. Mane gima oningo wang'e kaka oganda luo ni ok en gimoro amora ma ng'ato nyalo biro go ni budget ruwa somuru. Manyiso ni in kaka japiny in gi ratiro momiye katiba ni mondo mi ng'i kaka national government oketo programs magi kabi yie gi paro. To sirikal mar kor gweng' ok inyal wacho ni governor osewacho kata ministers CEC members osewacho.
imbo mi ratiro thuolo mar golo duondi kineno kaka moro nitie ma views wuok obedo hard un gi ratiro mar challenge gino mowach ni ma to ok pach japiny erokamano ahinya ilere yo makare ang'e ni chenro go duto bende wadhi bedo kacha ka warango kendo waneno gi kacha kaka gintiere ni okenge gi duto ma budget onego bed ni kalo japiny nitiere kar kanye sani Ramogi Jwang nitiere moko ma bedo kanyo ka warango mago nitiere graphics go bende mantie kar ka mora yudo thuolo mondo mi wayud gene achiel ka chiel mago mopogore opogore kanyo chenro ma sirkal iwacho ni nyabedo kacha ni luwo kata kopogore gi mano nitiere mago maga gigo madwarore mondo mi budget mokwongo bed wacho ni osuru makiare geno choko mondo mi budget ni chop kare mago bende ni kanya ngwaranga ne kar kanyo kama chielo kanyo bende wayud pok mar omenda e migepe ma opogore opogore kar odiochieng' ma kano bende ne ondike kar kanyo bende wanene ni ochalo nade mano kama entie sani mana ka wanyalo neno gi kanya achiel kachiel mano ka wantiere kar kanyo nitiere chenro mopogore opogore iwacho kanyo ni osuru mag jopiny mago maromo kanyo trilion 2.7 mago chenro ma opogore opogore mantie kar ka kata kanyo kikona ni ero imanyo gi kanyo ka oyud gi ang' wayud thuolo mar neno gi iwacho kanyo osuru mag jopiny maromo kanyo trilion 2.7 kaachiel koda ka ola ma bende koro ichwalo e dongruok achiel kachiel maromo kacha bilion 325 magi mana gik moko mantiere ka e budget to kata kirango kacha ni tielo mokwongo ni mar loso budget FCPA inyalo mana leronwa ni jopiny onego bed ni ng'ango ma kinde moro mikoni kacha ni priority areas gi gin mage monego bed ni rango to bende sirkal oseyude makare e yo makare kata e kinde mokalo koso nyalo bedo ni kanyo nitiere ang'o monego bed ni itimo manyien mondo mi oganda owach ni adieri kama walose sani ni mae gik moko mano dani mondo tim kata chop kare kata ma nyalo rito kaka sani wacho ni nitie gik moko mopogore opogore mantie ka mane nyalo rito ni kare nyalo tim gi iko omenda manyien erokamano koro e wach budget ni kaka CPN was explain en gima continue iwacho ni gi overlap seche ma iloso budget manyien cha to machon cha bende ing'iyo iluongo ni evaluation mamare bedhi mbele koro gin process ma overlap nikech seche waloso manyien cha wang'iyo nyaka machon cha mosetimore cha aeto koro gima jopiny onego ng'e ni budget ni kumochakre go especially kaka mag county seche ma new administration odonjo gima gichako losoga giluongoga ni CIDP mowachono the county integrated development plan ma en ga 5-year plan koro plan ni bedo kata semelo secha bende gi involve ji oganda nyaka penj pachgi gol pachgi bagi iwach gima gibo dwaro koro budget process ochakre ga chon sana kechini ing'iyo like in a beach mabiro koro kose los plan no CIDP plan no ema koro higa ka higa koro iloso annual development plan ADP ma ondo bende wuok ei CIDP cha koro jo onego bende ng'eni budget ne kigirit ga ni seche ma koro isome cha or seche ma koro county kata national government dhi somo estimate cha sanye ma koro gidonje kono bende gichako chon ging'iyo ni long term ni okang ma yani kuom higni mang'eny kata higni abich ming'iyo go budget no CIDP no gin gidwaro ang'o mondo gigo te obedie e plan the strategic plan aeto kendo gima da wacho ni budget ni kilose nitie chike nitie chike mitiyogo sana kwachako gi chik maduong' ma piny ka miluongo ni constitution gijino wacho ni chik maduong' kabisa Kenya ka en constitution kwa constitution kwa chapter 12 of the Kenyan constitution wuoyo wi omenda jopiny gimiluongo ni public finance koro kae chapter no wacho olero yore te matimre kaka onego bed ni timo but ok ne ka constitution bo wache e yo ma general mamalo koro kia constitution ato wabedo gi nitiere PFM the Public Finance Management Act koro Act of Parliament koro o detail ochiwo step go in detail kia act wadhiye
PFM regulations. Regulation mabende keno chiwo more details. Aito ntiere county government acts. Especially for Ginemago county government, county governments act. Kuruma gin chike ma nyaka wange nige wachango. To anguma nyaka ya team aisamane kaka se explain oni and process. Manti nyaka set deadlines. A PFM act to chiuni time ono binu chake process ni time ukawe gine magjo pain time prepare the different papers. Especially how do I emphasize ntiere gine moko ma report ma work motelo like a case national budget one give this budget policy statement ma woga motelo koro kama no se work to serikal bo wacho gima gitemo ging'eyo short term and medium term county be bolo mag ibedo the process mitime national level almost omera ge mati timre e county ngina pogro matindo kagika koro mago process ma odo ni jo onge to gi kaka gi participate kaka gi donje koro kaka gi go the affect gi especially kaka mag issue ma physical policy kech serikal control economy uchumi yorareo achiel iluongo ni fiscal policy kod moro miluongo ni monetary policy koro gigi te affect jopiny koro apani kaka waendelea mbele no jonge terms gi ni fiscal policy gi gin ango to ere kaka gi affect gi e piny kacha aya kama na yenye wacho ni weche gi bene ka gintiere karka gin moko moyudo thuolo mar miwang'i ni gi matindo tindo iwacho ni fiscal policy gi to koro gin mage wakaw yo masani ka waduogo wadhi kae mar mondo miwang'i budget mopogore opogore kaka ong'inj gi ka wuok mag sirkal mamalo madhi e county gope gin mage wacho ka bende wadarango nyire kaka piny Kenya nyalo rito gope mosekawo sani e yo makare kendo chopo singo mag chulogi e yo makare kata ka budget ni nitiere wakaw yo masani ka waduogo twak podhi nyime mano mar chenro mar loso budget kaito juma manyien koro budget kose gol kose lande obi wang'inje anen jok mage moyuto jok mage bende ma oyudo lal mopogore opogore kik dhi mabor chenro mar Mbakaoromo dhi nyime bang' yo masani. Ngeso ka ngeso en chieng' mor ne nyithindo. E chenro mar rogo mar nyithindo saa 3 gokinyi. But success in excess. Udi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, nyadiriyo, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani, tedo, katuratira, tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. Wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikelo ni kod Locks Ponde, Sally Kosgei Odhiambo, to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi, to ibonwa e Jumapil saa 8 mana e Ramogi TV. Mano kane parap kamora mora. Enango? Ungeni anasema nyeo dia minga, tunyaka sani poka yude. Enango mi podi ranga malis kamano. Anadwaro ni mondi manyna ng'ama ber ahinya mabro kendo meher. To an nyathina ni nyaka tedi dala maber ma anadwaro. Nadwa mi tijni kan gi yie mang'eny ahinya kuomi. Iwinja? Jatelo ananyisi ni kik idew kata matin. Ok abi ketho yie ma in go kuoma. Abiro tiyo ni maber. Dial star 334 hash to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimeshasetiwa hiyo 1 GB. Sana data yako kakuku tu.
Kushinda Kaende Jackpot sio lazima upate game zote correct. Nilipata 12 of 13 kwa nimewin 11 out of 13. Mimi nilipata game 11. Nilipata 11. Nilipata 12. Nilipata 11 out of 13. Nikapata mechi 12. Nilisikia kufurahi mpaka nikakaa chini. Nikapata 12 out of 13 prediction. Kwa 50 bob pekee, cheza Kaende Jackpot leo na ushinde 500,000 shillings ya wiki hii. Tuma neno KJP kwa 29063 na huenda ukajishindia nusu milioni. Hii lazima iende. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Ngani Rachel Wino, kidwa winjo wenda mar nyalore, dimana star aboro auchiel nono star ang'wen achiel aboro hash. Ramogi TV en od jower duto. Mbakaoromo jongo seduogo yo no seka sani angeni ote to medo mana yodo ka chiel sani koro ayuda ne wane ane kaka budget kata paro banitiere ni odhi chalo nade e kinde mabiro. Ntie opok mag omenda madhi e counties, ntie madhi kuonde mopogore opogore, to sani wane gene achiel ka chiel ka wantiere kodgi kae gin chenro mopogore opogore. Mano budget ma iko omenda no mar 2023 kod 2024 kod 4. Osuru makiare geno choko mana kaka nasilero ni karkacha. Osuru mag jopiny maromo trillion 2.5 abiriyo achiel kanyo nitie. Hola ma ichwalo e dongruoge, wacho mago dongruok achiel kachiel, mano e budget no, kata kowuok kar kanyo kowuok osuru mochoka mano maromo kata bilion 325. Tiende nang'o mago osuru makiare geno choko. Kamachielo e budget ni podi nitiere pok mar omenda ni migepe. E gazet ma kawuono mano mar The Standard, gazet mar The Standard kantiere kata odiochieng' ma kawuono nitiere pok mopogore opogore kanyo, mago e bede migepe ma opogore. Nitie chudo ma kinde ka kinde ma magi nyalo bedo kaka mag recurrent expenditure. Kaeto bende nitiere chenro mag dongruok kata magwero mag development mantiere ino kanyo kaka giromo trillion 2.4 abiriyo mano mag kinde ka kinde. Kaeto nitiere chenro go mag chudo mago mag dongruok ino kanyo maromo nade bilion 689.1. Kamachielo bende nyakoromo ke jwang' ng'ina wadogo mondo ranga ne bede migepe mamoko bende giyudo yuto maromo nade. Pok mar omenda ne bede sirkal kae wantiere kod pok no mano mara piny owacho mamalo kata mano national government nitiere kar kanyo maromo bilion mano kaka nene kacha mano trillion 2.1. Inene kama nitiere kar kanyo nikech kae en bilion 2,000 mano trillion 2.1 auchiel. Kachiel komachielo od bura yudo bilion 40. Nitie bad migawo mano ba sirkal no mar doho ma yudo kacha bilion 22.9. Kaeto sirkal mag counties ino kanyo omenda ma gintiere godo mapok ma ne gidhi yudo bilion 385.4. Gima nitie kae mano mar counties ni gisebedo kata gi ywak kana giwacho no omenda nyaka kata moyo bilion 400. Nyaka sani koro gichopo kama cha rem mantiere ni ten mane. Kaeto pok mag omenda e counties ma walose kanyo maromo kanyo bilion 385.4. Ola ne counties mago maonge nyinyo ineno kacha romo kacha bilion 44 mano 2 mantiere kar kanyo mago omenda go mago ma itero kacha ne counties. E budget ni modhi bedo kacha bende ka warango e kindi ma wantiere sani nyalo bedo ni magi modong' kanyo pok mar omenda ne counties. Rem mar budget mantie ka ineno budget go duto ma ng'ini dhi som ka juma manyien budget ma en trillion 3.6. Rem mar budget ni en bilion 663.5 mano maonge nyinyo mano mantiere kar kanyo. Kantiere kamachielo mang'ini ang' wayudo thuolo bende mag rango kata kwa dhi nyime kod twako odiochieng' ma kono mondo ranga ni kata budget ni kiloso pat japiny ni kanye mano rem mantiere budget no
mano kama entiere kar kanyo. Waneno kanyo rem mar budget maromo bilion 663.5. Mano ka entiere e chenro okinyi makawuono budget mar ikomenda 2023-2024 kamagi kama oganda nitiere. Mano koro angwa tieke gi kanyo mondo mi warangane kuonde mamoko ma ponono gigi duto pod nitiere ola ma pacho kae ma bende wasebedo kacha ka wadaloso duchieng makawuono. Budget ka iloso mage mabedo kanyo ka itero gi kacha e ola. Eno kanyo ola ma pacho kae maromo kanyo bilion 532 ka ola mawuok e pinje maoko romo kacha trilion 1.3 kata 4 e kinde ma intiere kar kanyo. Tiende nango e kinde gi ka warango gi kacha achiel kachiel. Ma e penjo mantiere kanyo kata kane pok wadhi e yueyo. Budget to iloso gi duto ngo bed ni rango gi priorities onego bed kanye. Mano ka wantie kacha tielo mokwongo cha. Ng'in tielo mokwongo kacha opoge kacha kidienje 4. Mokwongo ka kichak rang weche mag priority areas ni mage monego bed ni miyo pek, mage monego bed ni miyo pek. Nitie chenro mane serikal mamalo ne nigo mane katiba machon. Ma bende katiba manyien nokawo gi kacha to terge kor gwenge mane county. Rangacha weche go mag thieth, chenro gi mag pi, mag bero chenro gi mag pur bende kor gwenge. Gigo nego bed ni timo gi machalo na acha kodi CPA Evans Ogutu. Ino kacha rem mantiere budget. Weche mag priorities kata gik monego bed ni miyo pek mokwongo. Od bura oranga ngo. Joglony mantiere kar kama koro bende osechuogo budget machalo kama. Girange yo machalo na nikech counties ni ka to chal ka gima pok omigi pek madwarore. Erokamano ahinya Leo kendo nyikwa Ramogi. Waselieko pesa duto manie budget ni en kata trillion 3.6 kata 3.5993. Mano nyiso ni mane migao gi programs mag sirikal kaka giseng'iyo ni iga ikomenda ma iga mar 2023 stroke 2024 mane pesa magidwaro. Gima nyakwa ng'e kaka nyikwa Ramogi ni sirikal ka olot to gimbe gibiro gi agendas mage. Manyiso ni agendas mag sirikal work from the executive arm mar nikech sirikal bade adek. Nitiere executive, judiciary to gi legislature. Iyudo ka 3.5 trillion ma okel gi sirikal mamalo ni ka ing'iye sirikal mar Kenya Kwanza kanodonjo nigi kelo gima giluongo ni bottom up economic transformation agenda kata gi dho ngere nyalo luong ni beta. Beta ni manyiso ni gin kipachgi ka luwore gi priority gi singo mane gisingo ne jopiny to 3.5 trillion ni nyalo bedo ni ya e gima dhi konyo gi siro migao ma gin go kaka sirikal mar piny owacho. Omiyo parliament budget kako obedo structured sani. Parliament onge thuolo mar biro gi program mage kata od bura to onge kaka sani budget ni od bura. Gido thuolo ma ginyalo yudo mar change budget onge. Gima chik omiyogi en ni ginyalo mana golo pesa moko ma gineno ni mato priority momekani to ne ng'enye mang'eny to nitie be ceiling momigi ok inyal golo pesa duto. Nitie ma threshold monyisi ni inyalo mana golo kiwango ni kiketo kacha. Jomage matimo mano gin jod bura koso ntiere komiti machielo ma ichuogo ga parange e parliament kacha to gi standing orders mag National Assembly kata od bura mamalo oyiene committee mar parliament miluongo ni Budget and Appropriation Committee kata BIA committee. Gibe gikawo ga views mag jopiny to gikawo ga views nyaka from sectors gi ministries duto, ng'ato ka ng'ato tero pache. To koter paro to gimbe ging'iyo gi gitimo gimiluongo ni public participation gimbe. Ginyalo ng'e ni pesa ma okelonwa ni ulieko ni di education sector ni kata ka giwacho mania bilion 300 bro donjo education. To ka ng'iyo programs manitiere gi pach jopiny to bilion 300 ni malo. Nitiere threshold ma oketnegi ma ginyalo mana golo, ok ginyal change program no to nitie mana pesa ma ginyalo golo ka gitere migao ma jopiny. Gimbe gikawo views mag jopiny. Ginyalo wacho ni sirikal mar executive nokelo nwa paro mag chal kama lakini kaluwore gi views ma wayudo kaka legislature ma independent nikech budget is largely parliamentary. Ka yudo gi views mag wat wanyalo neno ni pesa matin ni ma wanyalo golo ka to waketo ka. Koro sirikal mar Kenya Kwanza kaluwore gi chigi mar bottom up economic transformation agenda ne gikelo pesa to kaka gikele nitie fuok be magi wacho ni
kaka wakele nitie ushuru mobro choko kuom jopiny to kopogore gi ushuru modhi choko kuom jopiny to nitiere pesa mabro bedo ni nyaka wakete through hola koro jood bura chik boyiene gi ng'iyo niya programs kata ma sirikal mar Kenya Kwanza oketo ni hola ni be en gimoro ma feasible be en gimoro ma kwadhi e hola ni to en gima bro kelo yuto koso hola ni bro medo mana burden ne future generations mag Nyangoa mag Kenya mag gik ma jood bura sani ong'i ni kapok wadonje gowi nikech owacho niya bilion 663 waonge go kuom bilion 532 wabro kawo gi kuom bengi kata wabro kawo gi hola makagi sami kawo pesa ni holo manyiso ni kawo pesa maoko tikelo mondo mi okel ni maendeleo pesa ni bilion 532 mwa intend wadwa kawo ni be en gimoro mabro kelo dongruok kosa en pesa ma kodonjo mage programs ma sani assembly ngoge kosa en gimoro mabro kelo mana lal koso gin moko dhi tiyo ma yo maber bilion 135 be giwacho ni koluwore gibro mana golo oko manyiso ni kata sirikal ka sirikal kawo hola koa kata oko ok en gima rach gima jaod bura sani dhi ng'iyo ni pesa ma giwacho ni gidhi olo ma gi finance go programs gima oko gi be en gimoro ma jongere wacho ni bro yudo value for money koso gin programs moko ma tok iga machiel to bro winjo ni pesa gote mana nade olal kamano awen je gima thoth bende maneno kacha kalore gi tipo maneno kar kanya achiel kachiel tamo thuolo mag dhi kanyo mana mos kama ontiere karka sirkal mar Kenya Kwanza kano donjo ne giwacho kanyo ni ok obi kawo hola mondo mi wachul godo osara ok obi kawo hola mondo mi watim go gik moko makagi ka to ginyalo kawo mondo mi gitim go weche go mag dongruok tiende nang'o FCPA Bernard Siero ka ineno kit budget manitiere mabende jatend migawo mochung' ne weche gi mag omenda mano Professor Njuguna Ndung'u gino mobedo kacha ka owacho kendo osebedo kacha ka olero en ni thuolo gi duto ka omijo Kenya mondo mi ogol pachgi nosewinj pachgi budgetero koro osetiek losi kama oganda ochomo karka gikete e kidieny mane mano ka irango iwacho kanyo ni higa ni kata iko omenda ni ogeno ni uchumi mar piny Kenya dhi bedo ka idho kaluwore kod dhi bedo motegno ka orango budget ma idhi som kanyo juma manyien adieri mar wach ni kanye hola usuru kaachiel koda karito uchumi obede yo moro makare okay erokamano koro wach hola ni yenza moro siasa donjo ga to adier ma kende ni kata king'iyo budget kaka osekete cha already government sirkal wacho nang'o gidwaro tiyo gi pesa makama to pesa magidhi choko rom kama tin koro nitiere deficit ma chakra from the time of the budget nitiere nok mar pesa koro pesa manok nyaka kaw hola koro hola nyaka gikaw mano loan government borrowing koro kata kejo ka jomoko wacho ni ok gibi ginene makato kora paro gena na siasa ngech wach mar hola en continuous hola ni nyaka kaw sirkal kata sani kaka bolo simolo soni nitiere bond ma is open ma dhi mbele koro sirkal nitiere yo ariyo policy ariyo ma kitiyogo nitiere fiscal policy ma jiko seteta ahinya jing'iyo ga wach nikech wach tax kod wach expenditure but nitiere kod ka borrowing kone ma gitiyo gi wach borrowing to kod wach interest rates kod ginego ma iyudo kaka sani nitiere bonds mabedo nini floated koro issue ma borrowing no pod dhi mbele but gima lich en ni pesa moolono otime nadi oro ti kode nadi kichene dware ga ni ka pesa olo pesa to ber ka itiyo kode e development expenditure as opposed to tiyo kode recurrent kichene tiyo kode recurrent to pesa no itiyo kode to rumo kamano koro it's like itemo dak beyond your means gimagino ni moingo kang mari ena kaka kikaw kata nang unit ma ng'ato achiel ichamo pesa ichamo msara or kata in income moro don nyaka simigo budget mari nyaka i make sure ni pesa mitiyogo okoingo pesa ni minyalo raise koro kisemisego budget ming'eni kata ichamo siling 50,000 budget mari in a month igo budget mari ma siling
eluf piero abiriyo. Koro bochuni nango, bochuni nyaka idhi rank kamoro midhi ole pesa ni. Koro nini sirikal okne kaka sani wasenge already ntiere deficit no. Koro pesa nyaka gidhi all. Koro en ana gima nobede itimo, simi olo pesa ni. Iole nade titiyo kode ang'o. Aparo mane gima important mondo obed ni jowa ng'iyo, to kod sirikal be ng'iyo ka gidwa mondo gi achieve objective ma gidwaro. To bende onego kete ler e budget medhi som ni ma wadhi ka ola maromo kama didhi kete kama kosen chenro mag kaka idhi ti gi ola no onego bi e diere ka osechopo. Ma kinde monego bed ni ikono jo Kenya ni oyo wada gero apaya mano mochomo Mau Summit. To odhi ka omenda maromo kama ma piny Kenya kata ka ola oko onego bed ni wachule gi rates machalo kamagi. Onego wache sani koso onego rit ma ochop diere koka giwach ni oyo budget ni waketo ka onego bed ni watimo kode gimoro to koro gima onego watim gono en ma kinde mage monego bed ni jopiny ng'eyo ni ola ma kama mokete budget monego bed ni romo kanyo kata $1 trillion mawuok e pinje maoko onego bed ni tiyo godo e chenro mano. Wacho no bed ni ng'eye sani sa budget ni to ok ne ka gima ng'e ni gima timre ga ni seche moko kaka sirikal tiyo gibo wacho ni magi projects mag dhi timo to kore kacha moyudo ga kendo ilokogi moko monego bed ni timo ok otimo moko manyien obiro iye or kata pesa no bed ni mitiyo kode e gidene project makama oloke project moro koro mage shida mantiere ga in fact gimoluongo nang'o no lack of physical discipline. In fact konyalo ga bedo gi fiscal discipline the same way mantiere monetary discipline. Monetary side and very well managed. Shida ena called side mar fiscal ni. Like for ongechi bibo winjo ni ngat no kata let's say jomonyeo ginende bonds gi treasury bills ni government oleo moko chulogi. Yeah. Ongechi kata jinga chia. Then the same government to on the other side bar expenditure tibo winjo ni ntiere contractors kata ntiere jo suppliers motiyo to poko chulo. Yeah. Korena when watch ntiere bedo gi that lack of fiscal discipline. Kejini kwese timo budget bing'eyo ni pesa ne midhi yudo to project ne time ten pesa makama. Onego bed ni kitime kaka ipange no onego bed ni seche mitimo seche mi implement okobed gi shida moko mabedo gage. Ayo end up bedo gi pending bills bedo kod ang'ono. Ato gigo kende kaka yo ma sirikal time accounting mare. Pesa go keep on accumulating pending bills and things like that. To gig mono bende within that budget no gigo te no bende otim pesa mondo olcha otigo gigo te botiegi. Koro ko be keto gimilo ni fiscal discipline to gigi nyalo bedo achieved. To mande gima pacha en gima osebedo ka lag. Pero kamana ahinya wacho ni chenro mag loso budget ahinya bende mosebedo kanyo ka winjo achiel kachiel ndiye chenro mag gope kachiel koda ka gik mathoth mantiere karka to bende dewaer mana mar ng'eyo budget ne mara sirkal mano mamalo kada kikete karkacha. CPA Evans Ogutu nitiere Uganda masakata sani ka waloso penjore ni budget madonje counties budget madong malo koni ipenjo ni en yore mage ma ponono sirkal nyalo tiyo nikech wacho ni budget ma ikomenda ma koro wadhi chako ni karom kata $3 trillion budget mano som tiga mokalo telo mar Uhuru Kenyatta tiende nang'o nyako bed ga mana ka omedore to bende kaka jo Kenya bende wadak kaluwore gi nyalowa koso en kama FCPA benda nose wacho kanyo ni we live beyond our means ma koro chuno ni nyaka gope koro medre mondo mi watim gik mathoth mantiere ka hola e piny kachiel koda ka chenro mopogore ma itimo kata ng'ime mede wiye kanyo ka ng'itieko ni sources mamoko mag revenue nyalo bedo mage irango kamano usuru koso kanyo wanyaneno ka piny Kenya kete maino gi ahinya to yore mage minyalo yud pesa gi kata kopogore gi chenro mag choko usuru. Erokamano ahinya. Nitiere component moro mar budget miluongo ni budget review outlook paper. Budget review outlook paper onego bedo ni koromo tarik 31 dwe mar 10 titere obedo table kuom sirikende ariyoge sirikal ma county table county assembly sirikal ma malo be table National Assembly. Budget review outlook paper
en okonyowa ng'iyo kaka ne budget ma higa mokalo otimo. Ochako konyowa ng'iyo gik miluongo ni economic expectation, gik masani kaka uchumi gi sani kaka uchumi sani ochuogore. To ochako okonyowa ng'iyo gik machalo kaka migawo manyien, opportunities manyalo yudore. To ochako opportunities, ochako ng'iyo factors machalo kaka inflations. Koro en monyalo inform gimidwa timo gi budget ma next. Omiyo kineno ka medruok nitiere budget, manyiso ni budget ng'ani osebedo gi gimiluongo ni outlook, osegoye picha. Ong'iyo ni higa mokalo nyocha wan gi billion, for example, let me say budget mar counties. Inyalo yudo ka budget mar sirikal mar county higa mokalo nyocha en billion 7.9. To sani omede to billion 8.9. Ma timore nang'o? Nikech ing'eni budget review outlook paper nyiso ni nyocha wan gi billion 7.9, nyocha wan gi program 1, 2, 3 nyaka 9. To program wagi duto mae kaka ne gi perform. To current economic situation ma wan go, manyiso ni kaka ngima mag uchumi manitie gi sani, mae kaka ochalo. To opportunities manitie manyalo konyowa mondo mi county wani odhi mbele, magi maema. Maema nyalo inform medruok mar budget kata duoko chien. Manyiso ni fiscal policy kong'iyo county fiscal strategy paper, unyalo ng'iyo ni ma nyocha wakete pesa mang'eny to ok otimo kaka nyocha dwaro marwa mar oganda kata sirikal mar county chalo. Omiyo magi duto ema inform ga factors mag medruok mag budget kata duoko piny. Kata mana sirikal mamalo, gimbe gin gi budget review outlook paper. Sirikal ng'iyo ni ka nyocha waketo budget ma kama nyocha timo nang'o. To gi sani economic trends magwa kata situation mag piny chal nade. To opportunities manitie manyalo biro bedie mbele ka mondo mi sirikal, mondo mi dongruok bobede uchumi marwa, to chal nade. Magi biro temo kelo tok mano county the fiscal strategy paper ma biro kelo kata ceilings. Inyalo wacho ni ministry mar health nyocha wamiyo billion 300. To nikech wang'iyo ni kiwango mar thieth kata yudo thieth yo mayot pod ok oyudo, wanyalo kelo gimiluongo ni universal health coverage, manyiso ni target jok mang'eny manyalo yudo thieth nengo mayot. Omiyo billion 300 no ok oromo. Koro wanyalo keto ni obed kata billion 350. Adieri ka iaye billion 300 to dhi billion 350, pesa no nyaka imany. Kopo ni nyochi choko manusuru mar billion 300, sani kidwaro billion 350 ko kinyalo yude, ting'eni nyaka iole. Mae gima kelo issues mag ola e budget process. Ok ni en gima ng'ato nyalo wuok ne kawuono wawuoguru wadwa ol. Mana kaka Felo nosewacho ni kidhi olo ok rach. Gima nyaka wayiere uru nikech siasa bedo mang'eny e yore duto. Ibiro yudo ka siasa, one professionals ok wadonje siasa ahinya ko donjo weche mag finance. Ichung' e adieri. Olo sirikal duto olo kata revenue streams mami sirikal mamalo kata sirikal mapiny. King'iyo yore monyisgo ni sirikal ma county nyalo yudo go pesa. Sirikal mar county yudo pesa nang'o? Mokwongo oyudo pesa from what is called equitable share. Equitable share ni en billion ma ineno ka wang' ni negi pingo billion 385 ni. Ang'o miyo giyude kamano? Giyude koa sirikal mamalo. Sirikal mamalo nyaka choke koka urnegi. Mano is their major source of revenue. Kwa giwinjo ni sirikal mamalo olo for matters development. Development ginitie ka gik miluongo ni restricted grants. Yudo ka hiyo nyalo wacho ni sirikal dwaro kelo nu level 4 hospital e county maru. To ka gikelo nu level 4, ginyalo wacho ni kawa kelo pesa ni to ti mana yorne. Iwinjo magi duto gin programs magi yudo koa e sirikal mamalo. Ibro ni county boy chako yeni kopogore ki pesa mimi kaka equitable share mondo mi fund ko budget. Ochako mi ni inyalo generate gimiluongo ni own source revenue. Own source revenue katebo yiene sirikal mar kor gweng' mondo mi embo chok ushuru. To kopogore gi mano, ola oyienegi. Sirikal mamalo miu mana guarantee, to loans is one of the sources mag funding. Kata
chiwo pesa mag fund budget mar county. To kichak ing'iyo inyalo yudo ni oyienegi nyaka mag investment mago revenue streams manitie. To revenue streams ma county to gi national bende en makoro choke mang'eny mogik. Nikech moyiene sirikal mar kawo kor gweng' to tin. To sirikal mar mamalo ni be nyalo ng'iyo niya e programs waduto ma 3.5 trillion ok ni en marwa kendwa. 3.5 trillion billion 300 waore sirikal mar kor gweng'. Iwinjo. Gichak ging'iyo ni billion 40 wadhi oro ne jo parliament. Mane kaka gigine. Billion 20 wada oro ne jo judiciary. Iwinjo. Koro programs modong nyithiwa masomo e skunde mag higher education learning wabro dwa ni health obro dwaro billion adi. Wadwa dhi e ministry mar health ji duto te jo Kenya te dwaro thieth e nengo man piny. Gipogo pesa ni duto e programs gi emomiyo iyudo ka budget mano bedo table tarik 30 dwe mar 4 e National Assembly imidhi somcha. Sirikal oketo migawo duto te kaka pesa ni gidhi timo nade gidhi tiyo godo. Koro en mana wan gi in kane in gi memorandum moro minyalo tere e National Assembly to nyalo wacho niya kaluwore gi paro gi lek mane sirikal mar Kenya Kwanza okelo anto na paro ni magi ne nyalo konye moloyo moloyo ma dhi mbele ni. Alafu mar ariyo nyaka ikony sirikal wacho niya kaluwore gi budget mukelo ni ng'eni kata gima kelo koko sani donge gima kelo koko sani ma sirikal jigore ne ni en finance policy. For finance policy ni eto wuok donc finance policy en ere kaka budget wa mar 3.5 trillion wadhi yudo pesa ni. Mane gima nyaka yiere adieri ni finance policy ok rach te. Nikech okwanya wacho ni the entire 3.5 trillion mar sirikal rach. Ningo yiere ni kapok wawacho ni gimoro rach te wawach mani 3.5 trillion maunge budget nikech kata nitie nyaka oganda wa kata members magwa iluongo ni member legislators magwa mag oganda luo manie budget committee kanyo ta gini e budget committee nyocha gilieko kendo ginwa ni report gi to kal maonge amendment kare giwacho ni 3.5 trillion kaka wan jo budget to wakelonu omiyo finance policy kikel negi problem ka sirikal dwa finance that budget nikech adieri kale gen gi wach to ne giwacho ni koro wagolu siasa. Wanyalo wacho ni Mheshimiwa Babu ine budget committee nyo upuodho 3.5 trillion. Iwinjo. Mheshimiwa Masara ndiere ukuome be. Iwinjo. Ne ine budget. Nyo usepuodho 3.5 trillion. Amilo gesa nyo ine budget. Ni isepo atandi wawachure dieri ni usepuodho 3.5 trillion. Koro kwanya wacho ni finance policy makoro dhi fund 3.5 trillion to rach te. Nikech sama nupuodhe nyaka nung'e ni mae yore mwanyalo te. Kade ok gidware to ne ginyalo wacho ni nitiere gimoluo oyienegi e parliament kata miluongo ni minority report. Minority report en giwacho ni wan ok wayie gi budget ni. Nikech achiel ariyo adek waneno ka en budget madhinyo japiny. Koro kisemiyo ng'ato 3.5 trillion tembo biro nyisi ni an kaka sirikal to mae kaka wadwa realize 3.5 trillion. Ok wanyalo wacho ni policy no rach te. Nitiere kuonde moko monyalo hinyo go japiny to nitiere kuonde moko nyalo hinyo go japiny. Koro mae makelowa e chenro duto mag budget process nikech budget kisewacho ni wadwaro fande kama to nyaka yiere ni nitiere role mane wase play. Adieri ing'eni ji ok dwa wacho adieri to ne nitiere role mane jok ose play nikech giche kane joka kawo views mag jopiny nyaka jowa nyaka onagi nyaka members mag dhoodwa ne nitie kacha kamano. Koro mane gimowacho iwacho ni e thuolo gi bende kama jodi bura nitiere gini gi ting' margi ni gimane monego bende timore karka to kata kamano nyaka wang'e ni oganda watu koro giwacho nade kotenore kod yie duto. Iwacho ni tudruok mane manitie nikech oganda nyalo penjore ni twak mar paro mar chik mar omenda ni kata the finance bill 2023 obiro kinde machiegni ahinya ka iwinjo kacha ni som budget mana kama CPA Evans gudo chopo karkacha FCPA Bernard inyalo mana lero no anyi kora moge juang ni bill makama mar omenda ka kore nene sani kata paro mar chik ni mar omenda kapoko kale mobed chik en tudruok mane ma entiere godo gi budget ma idhi som kanyo juma manyien. Okay. Pero kamano Cleopas. Koro wach mar finance bill ni okre finance bill ni makoro sirkal bo kelo proposal magi fil ni ka gi loko chik ni
ginyalo yudo pesa mang'eny or raise more revenue. To bende geto policies gi. Koro finance bill generally okorach. Yani it's a process ma gibed go finance bill gibed gi proposals. And issue mancho work has been causing a lot of concern. Changes magitimo mang'eny kadichiel. Emio a number of organizations, including Kata East Park, wagolo views was itimo public participation, botero memorandum, a committee, mar parliament, mnongi. There specific issues, one pinpoint. Modo actually okay, suggest kama, oparo nyal time kama, okay. Nikech okedeka sechigi as it is. What called existing tax laws? Already in theory, more effective. Mangiso ni serikali pod choko pesa pod bo chokre. To currently theory kitemo lo kelo changes mondo gine ni gimed area ni kata gi reduce area ni to go in the process e banya kaw ilugo nangono kaw views magjo piny mancha gitemo. Koro na wadhi to koro mongena ni jo bunge otimo nango based on gine ma ji recommend gi yie kod mage to mage mokgi ok yiego. To gima nyalo wacho kendo kichino kende ka process and very political and very samoro ntie yorok mang'eny kaka nyocha oneno e kind county gi national government ni ntie yorok mang'eny binyaka nyocha a number of us nobody was disappointed ni Senate issue mar pesa mar governors endwaro. At first they propose the governors propose I think then around 425 billion for this financial year be better discussed. Then this other body, the Commission of Revenue, the CRA. No propose 407 billion. Yeah. Talking ka koro serikal mamalo to no do ke piny. To Senate ndogo yi to Senate mani watu anima chungne devolution mono wende defend pesa madi mana ka sanya nyalo bedo ni adiere gine jogo manogoyo governors gi piny because negi yi mondo pesa modi account of the maintain as opposed to the 400 ma joka nedwaro cha mane governors nedwaro plus even CRA no recommend to joka no gin gi yegi ma serikal malo wacho cha no duoke piny to 385 to sirkal mamalo kinde magiloso kacha ka ng'ato gole kacha e bilion 425 kete kacha bilion 407 malware piny koni 385.5 tiende nang'o jolonye mantiere kuonde gi duto koso sirkal biro gi paro machalo nade mondo mi koka gichope omenda matin koni to gimane jogi dwaro koni ma ging'e ni mane gima nyalo konyogi paro mara duoko piny aga kama chalo nade japiny penjore kacha niya koro ka senator zero osepuodho wach ma kama wuok e sirkal mamalo tijgi en ni gigoyo governors koso gin ma gindhoko governors koso gidhogo county gin montere kacha mondo mi gi defend podok gitime yo moro makare koro kune kacho ntika yoro kiching the national government gibe gi programs gi koso migo gigo kwandgi gibo dwaro as much as possible kori joka be counties ma protected by be represented in the Senate, but they should also be lobbying for as much as possible for the counties. Tokeneka says ni serikali mamalo any final say through the political process called influence. We know ko give vote cha. Kori mi gimanyalo recommend gimanyalo wacho ne your counties wa long term ingenya kakoro wang'e nene ikechimata ingema bobeti the national government would nyalo change lakini okene ka gibe gin got their own priorities the devolved governments benditiegi gimagi koro anyalo wacho ni our devolved governments gi koro ochopo sama nyaka koro wang'e nene on source revenue ni wanyalo enhance marom nade mondo giduok piny tegemeo margi equitable share kajiri equitable share they have no control much control king'iyo the marginal increase kaka nyang'iyo
pesa mapodhi county makaluo Kisumu ikomenta mokadho chane around 8 billion sani opodhi I think about 8.3 proposal masani ni Siaya nyocha den 7 around 7 billion onyalo dhi to around 7.2 and 7.2 sani Siaya Homa Bay nyocha den 7.8 sani obu matin opodhi around 8.1 alafu Migori njeja N8 around 8 billion opodhi to around 8.34 Koreano is kingio pesa the increment and very marginal or 10 to compare maybe magedana gitim kucha Korea gimi sources moko maginyalo bedo go piny kucha on source revenue mondo o ginene opong deficit nikech magi omenda mawuok e sirkal mamalo kabire sirkal mapiny gigo mag bedo kata kairango nikech sani ka yudo kache counties manonde kanyo ni ne oyudo omenda gi mamalo mano moting'o county no mano ma Nairobi nitiere county ma Nakuru gigi mairango yudo ka counties wa ka county mokwongo ma Kaluo biro kacha e thuolo mar namba 18 mano Kisumu mabende en boma county ma Mombasa nitiere kacha namba 24 mano be boma machielo kuom bombe 4 mano go pacho kasani en ang'o manyalo bedo ni kacha irango nikech wacho kanyo ni girango chenro mopogore opogore kaka kwan mag oganda modak e counties kachiel koda ka weche go bende mag thieth mag pur mag bedo wacho ni mag urban area kata mag chenro mag bedo gi bombe kama untiere kanyo mago bende rango kar kanyo kachiel koda ka payni kachiel koda macho wacho ni basic share mabere biro kata koda tamalo mopogore opogore kai kunde gi duto basic share ni ema ni kata koda tamalo mathoth ahinya man kanyo maro kwacha atamalo 20 gini mairango kar ka mondo mi opogo omenda gi nyalo bedo gi nango ngado penje kata Turkana chani county maduong' makinene oduong' kacha ndi kipime kata gi Homa Bay opogore to ere ntiere malo kanyo mara Homa Bay en achiel kuom gigo mantiere kar kacha counties moko manya bedo ni kata weche gi mag chan nikech poverty bende wacho ni achiel kuom gigo mairango kar ka e kinde ma ng'ato jo chan nitiere to yudo ka county moko mikone ga ne otuo ahinya mano machalo kaka Baringo iboyudo kata West Pokot iboyudo kata mag Samburu Laikipia gini kantiere kar kato gintiere piny koni gionge kwan moro mamalo ma omenda momiogi irangango kata ka irango weche gi mag Commission on Revenue Allocations bedo kanyo bende katimo upok makama gini counties chako dikato CPA ntieke okay Clever nataka kisewa choko factors be maging'iyo to gitiyo gi formula magiketo and okone koro based on the data mobedo collected makoro gitiyogo yeah koro again the formula okone ka the nini CRA gibo that model magibo keto no to gitiyogo in the revenue allocation magbo ginyo factors blame wachogo koro okone ka to a common man ko bong'ie to you feel maybe there's a unfair distribution yeah but unless akoro ginego bedo change the formula bedo change but the same factors have been looked at gibong'io population gibong'io the poverty index ma is a very relative thing jini kaka ipimo yeah it depends on the data mangatu tiyogo some of these things although okay we can say gin objective but to some extent beginya laga bedo subjective yeah to koro kese do data go let me feed a model a formula cha go proportion kamano mano ka irango kaka ipogo mwandu gi duto e counties mopogore opogore sipewa sobutu akeletwa kendo kore ler ne oganda bende iwacho kanyo ni e thuolo ma omi sirkal mamalo mondo mi ochwalo omenda gi bende counties ting mane magintiere godo data kata kwan magitiyo go nonro gi gin mage to nyalo bedo ni kama ochope sani makori pogo mwandu ni county nyalo bedo ni kae kama duokie kwan mag oganda kata mar census mitimo bang' higni 10 ere kaka otimoga ere kaka odonje pok mag mwandu e counties mopogore opogore ponono ka kanye magiyude kwan gi mondo girang ni e oyo county gi ji mathoth molo jok makamagi onego mie ting machalo kama ero kamana inya ing'eni sirikal duto te dwaro pesa pesa gima dongere wacho ni a scarce resource ng'ata moyudo opportunity mare mar keto budget ni malo buro kao pesa ibed county government ibed national government egimomiyo katiba noketo commission miluongo ni Commission for Revenue Allocation gin tijgi en gikonyowa temo keto control kata geng'o
migawo mar appetite mar pesa nikech kiweyo aweya ni weyo ni waweuru gini to ng'ato ka ng'ato nyalo demand pesa ni duto emomiyo katiba be noketo ni kaber to onego miwa at least 15% of the last audited mano onego bed ni dhi e county to gikawo ni commission for revenue allocation CRA ema koro onego bed ni kawo migawo mar pogo pesa in two forms. Nitiere pogo pesa gimiluongo ni DORA, Division of Revenue Act, and then nitiere moro makoro gipogo mokwongo ni nitie vertical to gi horizontal. Manyiso ni pesa cha kipoge malo ipoge ministries duto te thematic areas timiyo county mare. Koro mimiyo county ni gin giketo proposal margi to ng'at monego migawo makoro yiene gi od bura makoro yiene gi protect kata medo atim adjustment to koro ne en senate to koro ka senate be ineno ka nyocho vote kako vote cha nyalo bedo weche ariyo. Mokwongo nyalo bedo ni ok gin gi confidence gi jok mariembo sirikende mag county manyiso ni ok gin gadieri ni governors gi nyalo manage pesa ni ko kamano to en tamruok mara ni nikech adieri gimomiyo yiero senator onego bed ni konyi protect sirikal mar county in terms of resources miyo gi pesa mondo mi gidongre nikech adieri ineno ka sirikal nitie sirikal ariyo gimomiyo nokelgi moko nitiere gwenge minyalo lwach ni opposition region manyiso ni gima koro ne gidongo mane ging'iyo ne en sirikal gi mar kor gweng omiyo pesa ka di medo kacha to ne nyalo konyogi kabisa. To king'iyo kaka kara County Allocation of Revenue Act ka CRA tiyo kode ne niketo formula adieri onge kaka inyalo pogo pesa ka onge formula. Koro gichako gimoro ni basic share iwinyo magi formula en a hybrid system en components mang'eny gichako ging'iyo ni ing'eni ndalo machon kane county chakore king'iyo sigana machien ibiro yudo ni Turkana kane county chako to en mano miye pesa mang'eny nikech ji nang'eni Turkana ji chandore Turkana ji gine ewinje poverty index to noyudo ni population ma Turkana to gi pesa midwa mi kata jo Kisumo kata jo Kiambu iyudo ni jo matin imiyo pesa almost 10 or 20 times jo ma population mang'eny gimo mineno kaka jo Nairobi bene wacho ni nitiere gimiluongo ni urban poverty manyiso ni idak e town kaka city to kata ng'ama odak e gweng' koro ngimane ber molo ngimani. Koro magi formulas duto mane jo Commission for Revenue Allocation ng'iyo ging'iyo the rate the growth gine opportunities ma un go mag agriculture koro magi formula mane giseketo manyalo konyogi e pogo omenda ni tiyudo ka formula ni kosekete nitiere ng'ama nyako hiny to nitiere ng'ama nyaka geny mani adieri mar pogo pesa mane kako kete nitiere nikech adieri kujo matin gimomiyo jowasani wacho ni there is power in numbers iyudo konagi ne wang'eny de wamede bedo mang'eny kaka chon ne wang'eny to maybe dwa yude pesa mamalo molo kaka sani to nikech sani iyudo ka population wa as much as ni wan gi aban to population bochako timore nade odok chien omiyo ng'ama population ne ng'eny en gi so many mouths wacho ni en gi dhok mang'eny motimore nade mopidho omiyo formula cha nyaka favor mae gimomiyo iyudo ka jogi yudo pesa mang'eny moloyo wan ok en in a bad faith be onge formula ma perfect kata de wach mani felo kawuono in emi dhi bed chair mar commission mar revenue allocation ng'ato nyaka ywagre ni formula mikelo ni gi weakness koni gi koni. So for me the only thing mane migawo achiel mane senate onego kony governors nonego gibed gi confidence e counties mane oyierogi omiyo nonego gi protect pesa mane opuodhi mondo mi mane governors gi puodho mondo mi gi protect to ka gin bende giringo magiweyo pesa ni duto sirikal mamalo manyiso ni sirikal mar kor gweng' pod dhi thirore athire development gimomiyo wakwayo sirikende wa mag kor gweng' sani ineno ka sirikal let's say kaka equitable share mar Homa Bay no up from 7.8 billion to 8.1 ineno sirikal no mar Migori no around 8 billion to 8.3 billion mano equitable share obiro ni
in be wek bedo ni stagnate ni domestic revenue ni to en ok idwa mule ok idwa gine nikech adieri sama ji wacho finance bill nitie nyaka mag counties ing'e ni ji ok dwa wacho adieri finance bill nitie mag county to kata mar gigo akia koda gise share gi jo Uganda ni wan mae kaka wadhi choko ushuru so pod girito mondo koko malo rum koso gimbe girito ni mamalo timo nani urum koka gikel margi koro gimbe onego giwach niya e own source revenue kaka naneno ma Migori nondiko ni gidwa choko milion 350 utu dwa choke nage migawo mane muketo to ere kaka unyalo mede mondo budget ni odhi mbele kik wach ni koro yudo 8.3 billion tichoko mana milion 300 koro wacho ni en 8.6 billion onego imbi mede mondo bede billion 10 nikech kimede to development infrastructure pod dhi konyo mana counties go mano aya nyakora moge jonga dhi nyime kod yudo paro mopogore opogore ka wantiere karka sa osekalo saa 4:30 mano ikinde bende ma wantiere karkae mondo miang' wane ni sani to koro wachomo kama chalo nade wantiere kae kod wela koni FCPA Bernard Siero kachiel koda ka CPA Victor Ogutu wakao yuyo masani ka waduogo wadwa ni mondo mwaduogo ka waranga ne weche magoro wacho kacha ni performance based budgeting tiende nang'o e kinde ma wantiere karkae ka Uganda penjo mathoth ahinya ni budget ma pacho kat koro ochomo kama chalo nade mano kinyi makawuono kwa gombaka ni mano mar budget chenro en mar Mbakaoromo nyakoromo gi jong waduogo bang' yueyo ma okawo sani mondo mwadhi e nyime kod twak ma bende wada menyo gik mathoth ahinya kantiere karka weche mag public participation osetieko koro kiketo budget ne tim Uganda bedo kod geno machalo nade mano wacho kata ne budget execution kachiel koda ka weche go mag implementation kata kete tim e yo makare gin gik mage maponono wanya bedo kanyo ka warango saa 4:30 ka waduogo twak dhi nyime. Vacay Ibambe na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14K, Savo or Samburu from 24K, Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Self-drive deals from 3K, Dubai and Zanzibar from 560 USD, Mauritius or Seychelles from 1,000 USD. South Africa and Thailand from 1,080 USD, Malaysia, Singapore and Egypt from 1,200 USD, and Maldives and Santorini from 2,000 USD. Call 0703 254 254 for bookings. Mano kane parap kamora mora. Enango? Ungeni anasema nyeo ni aminga, tunyaka sani mpoka yude. Enango mi inpodi ranga malich kamano. Anadwaro ni mondi manyna ngama ber ahinya mabro kendo meher. To an nyathina ni nyaka tedi dala maber ma anadwaro. Nadwa mi tijni kan gi yie mang'eny ahinya kuomi. Iwinja? Jatelo ana nyisi ni kik idew kata matin. Ok abi ketho yie ma in go kuoma. Abiro tiyo ni maber. Dial *334# to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimeshasetiwa hiyo 1 GB. Sana data yako kakuku tu. Nyakora moge jong waseduogo ywe no bende wase mana tieko karka ne wakoni kani koro kwa duogo to waranga ne weche gi mag loso budget okang machielo okenge ma chiwo omenda e migepe matiyo kod moko bende ma oganda wacho ni okti gin mage ma irango kendo nyalo noneo makare FCPA Bernard Siero wacho ka nitiere mage ma wacho ka performance based budgeting nyalo bedo ni tiende nango mana migepe matiyo ma oganda neno ne dieri kae en moro monyalo kete omenda mondo mi odhi nyime kama chielo mok ticha to koro entiere karkanye to mondo mi otingre malo mondo mi onene adieri otiyo mondo oyud pok mare onego kawo okang machalo nani. Erokamano. Koro kwacho wach gawo ni pogo budget go. Okede ka performance ging'iyo ni activities mage. To ma chakre ga chono ndo wacho ni budget process stakeholders mag that ministry kata department biro gi proposals iwacho ni kama biro ora timo activities gima koro based on those priorities ma identified
ato gibedo costed irango ni gibo bedo gibo kao pesa di koro bago ema form pa basis of the nini pesa magi de kwayo koro ngesi mombe en process ma back and forth iwe proposals utero treasury gi jogo berango gi make gine mag gi make comments gi koro en gima negotiate mondo ng'en activities mage ma gi jogo boyieni onego bed funded koro mane emabo determine ni kodwa timo activity maka gima to serikal mamalo bong'yo nango how does it fit e gine margi plan margi koro ka gineno ne fit within their program to give me a priority obed allocated funds to kagi feel ni en gima okochuna ahinya ino kama ko ging'ado piny to gi imiyo gine matin kuom ranyisi kaka sani ok kanyocha gineno ni sector mar somo for instance education ki challenge mancho ntiere mane gocho ni gibo medo jopuonje koro sense kimedo jopuonje nyaka imed pesa madhi e migaono kaka sani wan gi junior secondary school jopuonje mane gocho idhi ndik kod other shortages mane ntiere go koro yen keto activities mang'eny e area no costing mare be dhi malo koro mane gima determine ni migao ni miyo pesa mage to moro ni miyo mang'eny to moro je miyo matin iwacho ni kinde go bende mana pok mag omenda iwacho ni kinde magintiere kar kanyo gichop kama chalo nade performance budgeting ni bende en moro monego bende ridre nyaka counties to bende wasenene kata kotimore ya county ma Migori nyaranga ne counties o makaluo kuonde ma gisebedo kata ka girango ni dier pok mar omenda chopo ne jogo madware ahinya kalore activities magitimo kata chenro magi mopogore opogore ko nyaka sano osebed ka itime nade erokamano performance based budget tiende ni ing'iyo migao mane nitie budget modhi ni maber imedo mwenda mok tim maber igolo omenda kacha ikete ikete madhi maber budget masani ma serikal ma piny owacho sani iluongo ni program based budget manyiso ni gikawo gin activity gikawo budget gi to gikete programs mopogore opogore gi cost those programs giwacho ni mae kaka budget onego tim nade onego bedi to performance manyiso ni gise review iwinjo koro iseng'iyo isetimo ne review manyiso ni kata mano andi kinyalo keto ni ohala ni en ohanda mar rech to adhi gero cage gi siling 300,000 to ng'iyo ni maybe rech ni anyala harvest after 6 months tiyudo kani iketo 300,000 to gima ne nyalo yudo kacha kare nitie factors mang'eny mano ok ing'iyo ma kata cage ni no kodhi otimre nade ok odhi odhi ni maber koro inyalo amua ni na timo ohand gero fish pond gero keto cage to nyanya moro be nakete tie nam kanyo koro mar nyanya ni to nodhi na maber molo mar rachne koro performance mondo mi simplify mondo mi ng'ato understand ni nikech naketo pesa migao ni to ok otimo maber oninga koro akawo pesa ni akete nyanya mang'eny nikech nyanya mano timo nade otimo mane gimitimo ni review ema miye yudo kaka nitie ga budget review outlook paper en ong'iyo ni macha notimo nang'o to gi masani chal nade to ere migao mwanyalo keto koro performance is just to find out en mana ng'eyo ni gimwa migao ma sirikal okete pesa ni be wayude value to mar ariyo ere gima economic trend manitie sani monego bed ni medo ne pesa mana kaka Phil osewacho namba achiel nonyisi ni oseng'i education ka nitie programs nitie kara competency based curriculum manokel kama nien nitiere junior secondary be manokel kama nien nitiere jonyuol mang'eny ma ywago ni nyithindo mane nitie klas 4 kane dhi mbele machon kata kia iluongo ni lower secondary mane nitie klas 6 magine ne gionge kata jopuonj maiso ni ginyalo ng'iyo ni in terms of giyud value mar pesa wandik jopuonj mang'eny iwinjo maiso ni giparo ni ka gigolo pesa sectors mamoko mang'eny to giketo ka to gidhi yudo value moloyo kaka
moloyo kaka de gikawo pesa ni gikayo migawo machielo. Aya, erokamano yada ni mak paro mnogi kanyo ote mero donjo karka ng'ino wayudo thuolo mondo mi wasomgi achiel kachiel ka wantiere karka. Koro sani adwani wagwe ng'wech no dhi nyaka Ogal Beach, mano ka dho wath mar Ogal antiere kanyo koda nitie chenro matimore kacha mosir koda nyakalondo mar Ramogi Radio, mano Ramogi FM mabende nitiere kar kanyo, to odiochieng' ma kawuono bende jofwambo wantiere kar kanyo mag Ramogi TV mondo mi wagwane mbaka kod gikonwa ni ere kaka inyalo bero yuto kaluwore kod gigo mag nembe. Iwacho ni nambwa en mwanduwa, mana tuda kata kod Millicent Adhiambo ikonwa wechegi mag blue economy. Gini gik mage matimore kanyo, ber mage ma joramogi oyudo koso tero ka odhi kanyo kaune kaunti ma Kisumu. Millicent. Erokamano ahinya Cleophas, achiel kachiel kwa wuok e dho wath ma Ogal Beach ma bende yudore kar chung' od bura ma Kisumu West, kuma kawuono nyakalondo mar Ramogi Radio ochopo mar twak gi jolupo kaachiel kod jogo matimo ohala kod mwandu mag nam e neno ni to ere kaka inyal ber yuto e dho nam, to midhiero mage magikale, to ere kaka ginyalo tiyo kanyakla mondo mi gikony ogandago. Kendo bende wayudo ni Ogal Beach kaendi kata dho wadhni en achiel kuom dho wedhe ma bende noyudo midhiero ma wiyo yugno e kinde mane midhiero mar tho rech ne ogoyo dho wedhe mopogore opogore e kaunti kata pacho kama ngima. An kod jatend nyakalondo mar Ramogi Radio mano VOJ mong'ere kaka Victor Otieno Juma, ma bende adwani oler ne jopiny ni to wuoth mane okelo gi kaendi e Ogal Beach kaendi ere gimomiyo gichopo kod odiochieng' ma kawuono, to gin thor wach mage magiketo mbele magidwa ni gitwage kod jogo ma bende tiyo kod mwandu mag nam kata lupo kaka yorno mar yutogi mondo mi ginyal konyore kanyakla ging'eni to midhiero ma bende girado godo ka kod kacha ere kaka ginyalo tiyo kanyakla neno ni tieko midhiero go kendo kendo gando bedo kod lwasi makare mar tiyo kod mwandu mag dho nam kata weche motenore kod lupo. Machiegni VOJ inyalo ng'iyo na kamera kacha kaka jatend nyakalondo kawuono uneno ni ulim Ogal Beach. Ogal Beach en achiel kuom dho wedhego ma bende atamalo ne golo ni gine mane giyudo asara ma wiyo yugno tho rech ma bende nogoyo dho nembe mopogore opogore. Koro kaka nyakalondo mar radio uchopo kaendi mondo mi utwak kodgi kotenore kod wach makamano. Inyalo mana nyiso jopiny ma bende neno wasani ni to gimomiyo uchopo kaendi en mane tuget ang'o gi wach ni puonj ma bende udwa ni upuonj jogo manie dho wath kaendi mondo mi ka bende gidhi nyime kod tije motenore kod mwandu mag namgi to ginyalo tiyo makare kendo gilok ngimagi machiegni. Erokamano ahinya Millicent kanyakla kod Cleophas kuom wathuolo ni. Okinyi ma kawuono ne waneno ni ber ka koro wachikelo chenro mag lendo e dho nam ma Ogal ka. Watimo ni gimos kuom lal mane giyudo kinde mokalo chien, kendo wago erokamano ne ji mopogore opogore ma osebedo ka jologi. Ung'eyo ni Ramogi FM kuom higni malawo na 20 mar lendo ne oganda jokanyanam. Mwandu mar nam en mwandu ma jaluo ogeno mokalo. Thothne wan ong'ewa kaka jolupo, mane momiyo ne waneno kaber ahinya wakel injili mokwongo marito nam nikech alwora marwa osebedo ka kethore. Kinde moko ne wantie kod kido mopogore opogore mag rech manitie nam lolwe, to sani thoth gigi onge. Sire nyapende gini, okoko wuon pala gini, sani en mana kamongo gini bende tinde yudo matin, mumi gini bende tinde yudo matin. To kata kamano ngege gi mbuta ema sani dwa bedo mang'eny mokalo. Koro ne waneno ni kaka nyakalondo ni to pek mane magineno to watudgi gi jo sirikal manyalo miyo gi riekni mar kelo negi konyruok e weche mag policy gi chenro mag sirikal manyalo bero yoregi mag lupo gi yoregi mag yuto, nikech ma e lumbru mar yuto mar jokanyanam. Mar ariyo, ng'eyo ni muoch mar tuo mar nyaldiema en achiel kuom gik ma osebedo ka kelo midhiero mapek mokalo. Kod weche mag yuto irito pesa ni bang' dhi e nam nade. Koro e yo machuok mane gimokelo waka ni to nambwa ni ma en mwanduwa ni watiyo kode nade, nikech kwerewa mamoko ne nam nokonyo, wuonewa mamoko bende nam ni konyo, to nyithiwa gi joma moko makinygi to nam ni onego konygi e yo machalo nade, nikech ka wakethe sani to matie ni waketho ngima tieng' mabiro e yoregi mag yuto, e yoregi mag dongruok. Mae nyadhiwa kaka oganda jokanyanam. Jaluo olo onge gi mwandu mar nam. Mae momiyo koro kawuono wan ka tamora ahinya ni wan gi jo sirikal mamalo, gi jo sirikal mar kaunti, gi jo BMU ka, gi jo piny giwegi ma bende mwandu mar nam osebedo ka konyo, kaachiel kod jotim nonro bende mabiro konyo wang'eyo rieko manyien masani koro biro miluongo ni fish cage farming ni. To gin yore mage ma onego bende tiyo kode mondo kik okel kethruok ne nam, okel yuto gi ber ne ogandawa.
mane gima okelo kaka Ramogi FM. Nyaka nudonj kaneno ka isechako goyo twak ichako kod jakom mar BM kaendi mabende osemi wach achiel ariyo adek. Ang'o misekwanyo kanyo mabende nyalo dhigo nyime kendo itudgo jo dhowadhni endi kod jogo manigi riekni manyalo konyogi e twak miwedo kod jakom mar dhowadhni? Weche mang'eny iwacho ni puonjruok en gima osiko pile ka pile nodiochieng puonjruok. Weche mag kiluwa moko machiko kopuodho machalo abunglo gene ema bende watemo jiwo kaka nyakalondo mondo wakedgo mondo jowa oriere gi weche mag lupo. Mar ariyo gin weche mag loso riwruoge mag saga kod cooperative societies. Ogal ka nitie kod cooperative society, paro mar director mar fisheries nigo gi jakom mar BMU mano wachonwa kawuono e Ramogi Baraza. Nyawacho ni dwaro nitiere mar mondo mi yar bedo cooperative society maduong' madhi kelo jolupo duto te mag dho nembe mane alwora mar Kisumu County kama ngima. Ma biro konyo gi weche mag tero nyithindo e sikul, weche gi mag dongruok molongo ni social well-being and economic well-being. Kora paro ni ma en okang' ma bende berie moloyo. E mwaka mag prochiko ne wantiere kod cooperative societies mane otegno ndi kaluo. Kane dhi Muroni weche mag niang', kidhi kuonde mamoko weche mag pamba ne nitiere. To kata kamano, mar nam ni noruombore piny. Kichako chiero gi kendo mondo wawach ni nyalore. Mae gima nong'ego jo kanyanam nyalore. Koro ka watieko ugo tach kaendi nyaka ang' saa 8 mar odhiambo. Ungi ugeto ang'o ka ang' ochopo kanyo saa 8? Ang'o mugeto ago Gal Beach kaendi ma kudhi go mbele to wacho ni nwalimo dho wath ma Ogal to mae okang' mwagoyo kata ber mwayago kata thothne ne watemo geto mokwongo ni ka wabiro koni machiegni biro konyowa ng'eyo matut ni gin chandruoge mage to gin weche mage machando janam. Mar ariyo to ere kaka wanyalo tiyo kaka olalo kaka Ramogi FM matudo jo sirikal gi jolupo e yore mag konyogi weche mag wang' apaya, weche mag sanitation, manyo chiro, value addition, chiemb rech, tego wach mar fish cage farming ni mondo time e lai mar chik kanyakla kod bende luwo chik. Bende wabiro go mbaka gi mine mag nade mondo gisung ne joma moko bende nikech nitie joma moko mabende winjo mantiere dho nembe mamoko ni jogalo osego okang' makama mondo gin bende giywa aerial giywa wigi mondo gine gima ginyalo kopo kaendi. Ma en injili ma Nyakalondo mar Ramogi wabiro biro kwa dhi godo nyime kinde ka kinde ma dho wagunda luongo ni we have to sustain this conversation mar konyowa. Blue economy matini mwandu mar nam sani en paro maduong' e piny mangima ma igoye mbaka gi buche mopogore opogore kendo nitiere mwandu mathoth ma bende migepe moko nigo ema watemo legane na wach ni nitie komiyo gi thuolo mar wacho weche gi migepe gi kamoro kide kwinjo ywak mar jogi kendo gikel negi konyruok manyalo loko ngimagi. Dwacho maduong' gimogeto en ni ngima janam obede molokore ka warito bende mwandu mar nam lolwe mondo kik okel kethruoknwa okelnwa ber ne tieng' masani gi tieng' makiny. Erokamano ahinya. Mana kamano Cleophas kakisewinjo kaka jatend Nyakalondo mar Ramogi uloso kanyo motegno ka owacho ni gima gigeto odiochieng' ma kawuono en loko ngima janam mondo kaka gitiyo kod mwandu mag nam okelnegi dongruok, okelnegi ber ngimagi mondo mi ginyal dak kaka jalno mabende ok ti gi mwandu mar nam kata jogo manie sekta mopogore opogore. Kaka ing'iyo batha kanyo oganda mabende tiyo gi mwandu mar nam mawuok e alwora ma Kisumu West kaendi osechopo mar gombaka kanyakla kod Nyakalondo mar Ramogi mondo gipuonjre gia gi ber ma okelnegi odiochieng' ma kawuono. Kionge penjo moro amora Cleophas taduoko ni e studio mondo idhi nyime kod Mbakaoromo mabende e chenro madhi nyime e wang' jowi mar Ramogi TV. Cleophas an kuomi. Aya, agoni erokamano ahinya Millicent. Ka in kuom akaw agoni erokamano ahinya itwak e yo makare. Poch gi pak ne Ramogi Radio kuom jiwo oganda mondo obed kacha gi pith mag rech e yo makare. Mano Millicent Adhiambo kowuok e kaunti ma Kisumu en kacha Ogal Beach. En gimoro ma oganda waduto bende rito. Studio ka wantiere kod welo wadhi nyime kod twak nyaka Ramogi Ajwang' iwacho ni pith mar rech no bende en gimoro ma oganda onego maki e yo motegno ahinya ka itime e yo moro makare mondo mi rech bende odagi e yo makare. Mondo tich mokel kacha kod Nyakalondo mar Ramogi. Okinyi ma kawuono ka gintiere Ogal Beach. Aya, wachopo kae tielo mogik makoro dani watieki. Wach mogik kantiere kodi kuom FCPA Bernard Siero. Ntie chenro mopogore opogore nya mantiere karka. To nonna kae koro ni budget ero osekete tem kata weche mag implementation ka osetieki ma okete karkacha. Ting' mane ma japiny nitiere godo. Ting' mane ma bede migepe moko nigo mana ne adieri budget noket ka otiko de yo machalo nade magi mane nitiere rem mane manomi mang'eny inyalo bere yo machalo nade kata mano ma wacho kata weche go mag auditing mano bank ka budget bende oseket karkacha evaluations bende ketimo kata kinono
nire kaka osebedi kacha ka itimo gik machalo kamagi joma gi monego bene timo gi mano ko wuok malo kae karidi nyaka pinye counties pogruok biro kaka lore kod weche mag omenda iwacho ni kuom siling 30 ne mano miyo kata jawar beno gur machiegni okay rokamano Cleopas goro kwatie katieko maybe kapok alose watch audit no other than I mentioned and maintain the watch finance bill angeni jose lose sana especially watch one housing fund moka bi lose but thing moko manda watch mabende interior finance bill de madwa ni jiongi Paulo say a watch finance bill okay no je paying no paying finance bill no but what watch on interior specific clauses or suggest no obed or loki mondo obed maber kacho mokwongo one proposal tiere mar gine ma kere issue mar kere disputes issue you actually need additional 20% deposit kapok yalo case gi kere igen mane en gimoro ma nyaka jingi mate kabisa ikech on a daily basis actually mane tich motimo on a daily basis my work is an tax consultant on a daily basis one gi cases gi kere nikech ido ni samoro omi assessment mokiyiego koro kokiyie kode to jogo propose nango ni chul monde 20% to 20% no yudo samoro indionge kode nikech business kaka operate business okan ga pesa reserve for tax in kise ngado pesa cha ichulo tax mingeni is due based on your interpretation kajeni kaka tax laws oket and self administered interpret tax no tichulo pesa mingeni ni ndo bende chulo koro sima kere biro ka team assessment to assessment no gitimo ga igri mangeny ok bitimo ga chier gitimo kata igine beach koro gitimo assessment no igine beach pesa maginyalo raise as additional assessment pesa mangeny koro ko nyisi ni get 20% mare ne kiyal kod gi case no ok de kamano koro dhi bedo shida mano to me is a very very big issue mano assess more specify second issue and mar ntiere gine mar e-teams ETR ne e-teams this suggestion ni is a good idea actually was supported support implementation mare mondo okel geobed compliant but here magiti tamo introduce tamo wacho ni give allow only receivable bedo process through e-teams for purposes of claiming income tax mano shida moko porno ko nego bedi aya moro kendo magiketo turnover tax gitege mede matin I took payment but withholding tax we have to do within 24 hours surely 24 hours one bedo very very strict very very hard companies giwa weka nenga cha 20th day obi ndalo pia reo ati ichichule mogik kura nyalo se watch audit mag county a county level of course auditing process or oversight ite mentiere assembly time I ntiere the office of the auditor general timo the annual audits I love ntiere kendo control of budgets when the control in a way they also oversight kechi pesa gi follow up pesa magichiwo chondo beni timo gitiyo kod as per the budget magiketo aito mogik one structure ma luongo ni internal audit departments no go be strengthened in the counties and especially called internal audit committees it mondo also support internal audit function kagi beto strengthened to bedo audit process at the county level bobedo motegno ero kama na nya FCPA Benada Siero wadhi okang mokoro watie kodai kare modongi en midai ka chiel kata kale ote moko mantiere karkae CPA Vansugutu ka watie ko wach mari mogik wach manyalo wacho kuom dakika achiel mogik en ya king'iyo katiba mar Kenya king'iyo Public Finance Management Act mano act mar parliament king'iyo Public Finance Management Regulation mar parliament king'iyo County Government Act king'iyo County Assembly Service Act king'iyo Public Audit Act magi duto wacho ni pesa duto mogando chuko gosuru nyaka bed audited. Audit ni the last process mar gimora mora mar budget. Pesa mwachoko ni ok en pes ng'ato, en pes jopiny. Omiyo ibed governor mora mora nyaka ibed ni subject yourself, nyaka ibed ni ichiwori ni auditing is part and parcel mar budget marwa. Omiyo kikwa pinguru audit. Anamor gi Ker William Ruto kanyocho yudo ni nitie scandal moro matin
kata maduong' e weche mag mosquito net cancer. Nyocho kurito agencies kaka auditors kia timore nade. Nyocho golo jok mopani no participate e mibadhi no. Mano should show us even at county level. Wayie uru ni audit is part and parcel of us. Kendo kiki go ng'ato ngum. Kata kiki yor ne ng'ato kich. Ni ng'ata eno wacha no kuom serikanda ni. Wayie uru ni stages ang'wen mag budget ni. Formulation, approval, implementation, audit mogik. Koro waikwayo jo serikal mag county ni audit is part and parcel. Mane mamiyo jo piny confidence kagine serikani omiyo kiyudo ni nyisi wach moro. Sani ne control of budget ogolo report moko mag budget implementation. E gweng'wa ma kaluone ok en report maber ahinya. Iyudo ka counties moko no gol ni ose implement development budget 0%. Ok ber ahinya manyiso ni structures pok oket in place. Ka control of budget ogole, wan jo piny nyaka wuoye. Koro audit is part and parcel of this process of budgeting. Koro wayie uru weche mag audit. Weche mag finance policy ose wach mang'eny. Nyaka twak manyoro manyocho un go nyaka e Ramogi ka. Nanono kuwacho weche mag finance policy. An gima wacho ne oganda jo Kanyana niya, gini ni e parliament. Finance policy ok rach te. Mane gima temo wacho. Nitie kuonde moko maricho, nitie kuonde moko mabeyo. Jowa duto manyocho participate e budget nyaka ne obed ni gi participate in the policy kaka gidwa realize revenue mar serikal. Erokamano ahinya. Agoni erokamano ahinya mano CPA Evans Ogutu kuom twako doyo makare kaachiel koda ka CPA Bernard Siero kawuoka e Spark mabe jalony e weche mag usuru, jalony e weche mag uchumi mabe watwak godo okinyi makono. Agoni erokamano ahinya. En thuolo ma wayudo pile ka pile ka watwa kendo wapuonjore kaka oganda ka woni ng'eyo chenro mag loso budget ni gichopo e kinde machalo to duondi gin mage kotenore kod gigi duto. Kapok ago erokamano jogo duto manokelo chenro yo makare. Vile Otieno ne wacho kanyo no yo makare ka entie kaunti ma Kisumu kod Samson Okal omora ahinya gi twak Samuel Origa. Wacho ni Samuel Okal Origa ka ntiere Ugwe School waneno yo makare ka ngima mana Pamela Origa erokamano ahinya. Cross Ponds wacho ni aneno chenro ka ntiere Uriri. Wacho ni aya igadi makaro. Wacho ni Wisdom tupu kowuok kuom Esban Ogutu Ouma kaachiel koda FCPA Bernard Siero ka en karka erokamano. Quinta Kotha Bongo wacho ni mano CPA Mauriri Migori County amora ahinya gi twak kanyo ka poch gi pak ne Evans Ogutu kaachiel koda ka FCPA Bernard Siero. Govedi Orodi wacho ni loch CPA Evans Ogutu kaachiel koda ka Bernard Siero. FCPA Wiuler Adua wacho ni twak ber oneno wakanyo ka en glu kowuoka Nairobi. Erokamano jogo mokedo chenro biro ne makare nyakora moga juang nyaka jogo manoro ote machuok mago SMS wagonu erokamano. Namba emo biro ka nyingi okindiko e wacho ni keep up the good work. Erokamano Mbakaoromo Zado ka Migori wacho ni amor gi twak, wacho ni puoch gi pak kendo ntiere chenro. Erokamano ahinya. Tabu mar Barolengo erokamano ahinya nbe nyakora moga juang jogo mano kelo chenro biro ne makare moting'o director jo TX jo graphics jogo mantiere karkanya ka jo makduol jo picha mantiere karka elonya wado Sharon Ong'ao. Agoni erokamano ahinya kuom kete chenro no kinyi ma kawuono. Kiny waromo matim gima chalo kama watimo kawuono e yo mopogore ni mar kiny wan gi thum. Kiny ng'e jo thumbe wa koro kiny sa 2 nyaka sa 3 ng'e jo thumbe wa nitie. Mari gima mopogore moko watimo kawuono kata kamano agoni erokamano kuom kete karka. Nyinga Cleophas Oluoch jakisumu kanya kwar mokeo nyaka sango. Oriti masani tim gime yero kawuono ka neno chenro modong' e Ramogi TV. Oriti.